Oyawore nyako Ramogi Juang kamoro amora ma intiere kawuono ma en chieng' tich adek tarik 22 dwe mar 11 higa mar 2023. Kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono ichiew e yo machalo nade. Bore Nairobi ka wachiew e yo makare emomiyo wasechopo ka mar kelo ni chenro mar Ruupiny kaka pile. Bed kodwa nyaka giko. Nyinga Joyce Oduor. Nyako Ramogi Juang en okinyi ma jaber kamoro amora mintiere geno mara ni chako okinyi mari e yo makare machiegni bed kodwa nyaka giko. Nyinga Sharon Ngao. Nyako Ramogi Juang kawono koth pod medo chwe to kata kamano oganda opogore chope kuondegi mag tich kata wasechopo kar ka mondo mi wakoni gik matimore chenro mar Ruupiny kod Mbaka oromo machiegni bed kodwa nyaka giko. Anyinga Cleophas Oluoch ja Kisumo kanyakwar mokiewo nyaka Chisango oyawore Joyce gi Sharon uchiew. Oyawore. Ichiew maber? Maber. Sharon intichio nade? Anachiew maber. Amba chiew makare wagoni Nyasaye erokamano kata koth nyidho to koth kelo gweth mopogore opogore. Kata obedo ni kuonde moko to kele oula kata kamano tiwacho ni koth to onego bed ni kelo gweth nyalo miyo koro cham mopidh kacha moko nyalo nyak e yo makare. Yiende mancha wapidho bende sani koro yudo koth e yo makare. Kata kamano ang'eni waiko ne joneno magwa chenro maiye lach. Tok mae Cleophas biro bedo ka kelo weche manyien mar mondo mi bed kod ng'eyo e weche mopogore opogore matimore pacho kae. Tok mano to Sharon donjo kod nonro mar gazet. Wantiere kae kod gazet mar The Standard. Sharon, king'iyo weche momi pek, anno ka weche mag El Nino pod nitiere kanyo. El Nino mi pek to nanno ka jatend piny Kenya Rigathi Gachagua noloso odiochieng' manyoro gwenge mago mag Mombasa. Owacho ni governors osechwal negi omenda mano mar manego bed ni ginyiewo godo chiemo mano mar reso godo oganda ma bende koth daro e miechegi. Nanno kochiwo siem ne gavana e kaunti ma Mombasa. Ochiw pesa nitiere e gulu mare. No bende ne winjo komiyo no puoyo kata mana governors mamoko ma bende osebedo ka nyiewo chiemo mano mar konyo. Kopogore gi mano penjo mar klas 8 bende duoko mare biro bedo ka wuok juma mabiro. Kopogore gi mano bende Nyako Ramogi Juang biro bedo ka mulo weche motenore kod report mano kaka nego bed ni itayo tijo bila e pacho ka report maber nogol gi task force mano mar obila. Daily Nation ma pok wacho pok wayudo tangino biro bedo kwa yude koromo kanyo saa 12:30 bang'e. Adonjo gi twak mokwongo e chenro mar Ruupiny okinyi ma kawuono kama bende watwak otudore kod rito ler e kinde mag koth mapek. Kalero ni nyaka sani koth chwe e gwenge mopogore opogore. Kata kamano koth makamani wacho ni nyalo kelo muoch mag tuoche mopogore opogore. Ere kaka jopiny onego bed ni dak mar mondo mi girit alwora margi obed kama ler maonge tuo moro amora ma ng'ata nyalo gamo. Wabiro bedo ka watwaka kod daktari kaachiel kod director mochung' ne thieth mar oganda e kaunti ma Kisumu mar mondo mi wane ane ni gin ikruoge mage maponono noketi mar geng'o jopiny gamo tuoche mopogore opogore e kinde gi makoth chwe. Tok mano chieng' tich adek en chenro mar tedo gi chiemo ma bende biro kelni kanyo kod Jael Lieta kama bang'e wabiro donjo e twak e chenro mar Mbaka oromo. Sharon Ngao biro chako kod chal mar fwambo kaeto Cleophas donjo kod twak e chenro mar Mbaka oromo. E twak mar Mbaka oromo Nyako Ramogi Juang kono wakoni ne ni gik mag mosebedo ka timore e kaunti penjo ma keto ka chembui Joyce gi Sharon ka openjo oganda ni yudo tich e kaunti chal nade. Indiko ji tich e yo machal nade. Report mar duol mano mochung' ne riwo wi oganda kaachiel kod keto oganda kanyakla achiel mano NCIC koro yango ni nitiere akwede makende e wechego mag chiwo tije counties mopogore opogore. Penjo kuom ranyisi ni counties ma Kaluo to dhi nade. Oganda nigi ywak mopogore opogore. Achiel kuom ote mantiere kar kae gina mana mondo mi asom ni sani nikech gin achiel kuom jogo ma bende wacho gineno pile ka pile gokinyi to gichiwo paro. Achiel kuom gino wacho ni Morris Otieno mawuok Onyengwe Nyamira County wacho ni dhi manyo tich welding gi grade 2 mano notama mano mar kata mar bedo japuonj mano mar Misambi bere notama mano kantiere county kar kacha. Machielo bende wacho ni mar cham gi wadu wacho ni wele madhi manyo tich bende madhi bedo kar kacha kendo mar manyo tich e Sondu nokwere ni ng'at moro ntiere kar kanyo ma bende ma ok nyal miye tich e kambino. Wacho ni bende nabuok sana mana dhi ir factory manager mano mara Mugenya. Wacho ni nitiere akwede moko bende mantiere kar ka. Achiel kuom jogo miseyo biro dhi bedo godo e chenro kar ka. Achiel kuom jogo mose chenro mar ndiko ji tich manga mawuok e Sony odiochieng' ma kawuono mano Honorable Jared Kopeyo. Obedo koduoko penjo achiel kachiel. Oduok gi penjo gi waketa achiel kachiel kar kacha. Moko bende thoth ahinya nikech penjo moganda osebedo kata ka chwalo en moro ni akwede mago mosebedo ka yudo ka ji manyo tich
dhoudi moki. Koro en gimoro mapenjo ni en ang'o matimore e kaunti. To bende kirango kaunti ma Bomet kuom ranyisi NCIC no yango ni atamalo 97 e kaunti ma Bomet gin oganda jo-Kalenjin. Governor nyalo bedo gi cabinet meeting mare kowacho Kalenjin. Mane gima ne oyang kar kanyo. E kaunti ma Homa Bay nodok piny matin. E higa mokalo kata nonro manotimi higa mar 2016 noyango kanyo ni jogo mondike kaunti ma Homa Bay ne gin atamalo 89 ne gin oganda joluo. Kawuono mawuok e kaunti ma Homa Bay kata joluo ing'e ni wacho ni dominant ethnic group mano mantiere kar kacha. Koro ka gin joluo mantie kaunti ma Kisumu, Siaya, Homa Bay gi mano ma Migori, iwacho kanyo ni dominant group man kanyo yudo thuolo mar tich maromo nade. Koro ni kaunti ma Homa Bay nolwar nyaka atamalo 78. En ang'o motim manyien e telo masani mar kelo jok mawuok e dhot mamoko bende mondo omi oyud tich kar kacha. E kaunti ma Bomet mana iwacho ni kuom oganda madhi 1,300 gi wiye, oganda 26 kende jo-Kisii mantiere kar kanyo. Alafu 6 moko ni wiye kanyo ma koro poge dhoudi moko mopogore opogore. Kata kamano atamalo madhi 80 gi wiye mag tich omak mana kod dhoudi 10 ma pacho ka. To gin dhoudi madhi 42 wadhi bedo kwanono kendo wayawo twagni nyaka Ramogi jwang' kokalo e mbui waduto te. Wabiro nyaka e kaunti mondo mwapenji ni usebedo ka utiyo yo machalo nade. Chal mag tich e kaunti gin mage. Bende sekala kweda tudi kodwa SMS lano yawe na 3 wan live e mbui mar X, Facebook kod mano mar YouTube. Tudi kodwa kacha achiel kachiel. Sani bende tudi koda e mbui maga Cleophas Oloch mango kiyoda kacha e mbui mar Facebook, X, Instagram kod mano mar TikTok. Nyako Ramogi jwang' an bende nyalo tudi koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Tudri koda page mar mbui mar Facebook gi X sacho gi nying ma Sharon Ng'ao. Koka mano bed kudo nyaka giko nikech ma en Ruupiny. Mokwongo magi thuond weche. I want to say that the government will not be involved in settling those issues between the family and any claimant or any person on that land. They will deal with the family and the court. Pesa muko nayo kwa bank, tumepea nyinyi pesa kutoka National Treasury, muachilie pesa, wananchi wapate chakula, wapate madawa, wapate blanketi. In that crackdown, we were able to arrest about 30 people who we found while they were brewing in that region. Machiegni nyako Ramogi jwang' winy kendo ne weche manyien okinyi ma kawuono e chenro mar Ruupiny. Wachako kanyo ni jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua bende koro osiemo piny owacho mano mar kaunti mondo mi koro ogol omenda mag kedo gi midhiero mar El Nino. Rigathi ochiwo ranyisi mar counties mago mag Nam Chumbi mapok oketo pesa ne reso jopiny ma oula koro sando. Matimore e kinde mathoth gwenge ma pacho kae pod ni kod midhiero mikelo gi oula mapek makoro sani bende oketo ka thothgi pod seyo piny owacho mano kuom rem chwalo negi konya mowinjore. Lidio Keo nigi ler mathoth. E limbe mare kaunti ma Mombasa, jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ogolo chik ne governors mondo mi ochung chenro mag dongruok kendo gigolo omenda mag counties okony jopiny ma midhiero mar oula sando. Mimi nataka niongee na magavana. Hii shida iko ni ya serikali kuu na serikali ya kaunti. Na tutaki governor atuachie sisi peke yake. Tunapoongea leo, governor wa Wajir, wa Mandera na wa Garissa wamenunua chakula na madawa. Nimetoa mandege, watu wanapelekewa chakula kila pahali. Sisi katika serikali kuu tutajaribu kununua chakula, lakini tunataka pia county government of Mombasa
gavana wewe pia utoe pesa ununue chakula hawa wananchi wapewe. Gachagua monochiwo ranyisi mar kaunti ma Mombasa owacho ni kinde ma counties mathuр ka chwalo kony ne oganda modak e counties go tend county no to rito mana ni mondo mikonyo ya piny owacho mamalo ka omenda to noseketi tenge mar kedo gi midhiero makamano. Gavana wa Mombasa, gavana wa Tana River, pesa muko nayo kwa bank, tumepea nyinyi pesa kutoka National Treasury, muachilie pesa wananchi wapate chakula, wapate madawa, wapate blanketi. Na sisi katika National Treasury tumewachilia pesa kwa gavana zaidi ya shilingi bilioni 10 iko pale, na tunataka wananchi walishwe na wachungwe mambo yao. Mabire kinde makoth mapek medo kelo midhiere pacho ka jodak magarsene county ma Tana River koro dong ma onge kunde jot bang' ora matana pong kendo muomo ka koro gimedo kwa piny owacho mondo mi ochwal negi kony. Tumekuja huko shambani, maji yamekuwa mengi sana, ndo tumeendea vyombo, kuna mizigo kiasi na mdao. Sasa jana tulitoa lakini hatukumaliza, ndo leo asubuhi ndo tukaendea hizo zingine zilibaki. Jana tumetoa jamii family mbili, na sasa hakuna mau hapa, na jamaa wako na mambuzi huko hatujatoa wote, na communication ya mau hakuna, hatujajua kama tuwasaidie namna gani. Tungepata angalau msaada hata kama ni boti kidogo tu tukaokoa ile jamaa huko kwa maji. Ikiwa hali itaendelea namna hii, uko uwezekano kwamba itahitajika nao mbali na boti tutumie chopa, kwa sababu sehemu nyingine inakuwa ni vigumu sana kufika. Leo tumeweza kutoka sehemu ile tuliotoka, tumetumia lisaa zima kufika hapa, na kurudi tutumia saa zima. So kuna vijiji vingine ambavyo mpaka sasa hivi hatujafika sehemu hizo. Kwa hiyo hizi ni tahadhari ambazo tunazitoa kwa jamii ambazo ziko katika sehemu hizi, waweze kutoka haraka iwezekanavyo. E county mawajia apaya madhie gwenge mag Moyale, Garissa kod Bute no obedo kod kethruok. Gino mamiyo yedhe kod gi konyo moko ok nyal chop mayot na jodak mag gwenge go. Kajatend migawo ma jolweny Eden Duale koro kwa oban migawo marango weche mag apigni Kenha mondo los yore ma oula okethogo. E county ma Makueni luoro nitie ni tuoche ma ikelo gi pi mathoro gudore e miere bang' oula mikelo gi koth mapek kidek medore. E kinde moko kuom jodak e county no koro ok nyal dak e miechgi nikech midhiero makamano. Kuna malaria, unaweza pata kuna watoto wadogo wako na malaria, haya wazee mashushu, hatuna pesa yenye tunaweza wapeleka hospitali, so tunaomba hata usaidizi, at least tuletewe dawa za kujikinga. Nyake sechegi nonro mochiwo gi riwruok mar Kenya Red Cross yango ni kwan ji maromo 77 osewito ngimagi kaluwore gi koth mapek no. Ji mohewo 56,000 osedar owuok e miechgi. Jamni mohewo 2,000 oseywer gi oulano ka mwandu ma kwan gi okoyangi bende oselal nikech midhiero makamano. Lydia Okeo, Ramogi TV, Nairobi. Kama chalo na kuna mawijang pinyo wacho koro chikore gi chien kendo kone jodak manie lo mano mar jasiasa machon Gershon Kirima ni gilure kod chik mano mar do kendo sirkal ok bi donjore wachno ni mar lo no se yangi ni mar familia mar Kirima. Kaka jafo maro Walter Mbaka leronwa jatend migawo mar lo Alice Wahome ogolo siem ne ji makoro wacho ni isiayo jodak mago manjiru mondo miyo tamre wuok e lobno. I want to say that the government will not be involved in settling those issues between the family and any claimant or any person on that land. They will deal with the family and the court and the enforcement agencies. If you are a conman, if you are a fraudster, you will deal with the DCI. If you are a purchaser, you now know the owner of the land. Mago gin weche mani ogol kod jatend migawo mar lo Alice Wahome kendo telo ni sirkal ok nodonjre ywaruok manie kind jodak e kod familia mar Kirima e gwenge mag Njiru, Choka kod Mihango. The land as per our records belong to Kirima. I'm advised because I've looked at that case. It has taken 10 years for it to be decided. The judgment has given a deadline of vacant possession or people living on the land to live by December 31st. Magitimore bang' tend migawo mar lo motele kod Alice Wahome kanyakla kod jagoro mongirore bad migawo mar lo Nixon Korir, okil mar jok modak e lobno mar Kirima kanyakla kod familia mar Kirima kotelnegi kod an Kirima bedo kod bilo wach kuom seche mohinga 2 e log tich mar lo e boma Nairobi kendo yudo ler mar andika mar lobno. Error number 5908/8, original number
5/3 is measuring 507 acres, less 8 acres, which is for road reserve. This was transferred to Garrison Kirima, Kamau Kirima, and John Garrison Kirima by Domencio Di Masi. Jodak moinge 30 kokalo kuom okil margi Danstan Omari, jaod bura makasarani Ronald Korir, kod nyawadgi ma Mbakasi East Babu Owino. Moko kuom jogo manyocho chope do mar dwaro ler wi wuon lono, kanyakla kod dwaro mondo wit oko ng'eto mayande ogol kod jang'ad buche Samson Okongo. Manomiyo jodak nyaka tarik 31 dwe mar 12 higani mondo dar nono tibiro kirgi oko koyuo. They are members of the public who continue to fall into the traps of people who are still masquerading or calling themselves owners. Whatever proprietary interests they have, we do not have those proprietary interests in our records, other than the record that we have put to the public. So I want to take this opportunity to warn the members of the public, unless you have engaged the Kirima family as of now, the record shows that you may be falling into a trap of fraudsters. Wahome wacho ni bado fwamb kich ose meeting mar fweko jochumbu moko malodho omenda kuom jopiny nigi loso kod sirikal kanyakla kod bad migawo mar lo kendo ok gibidar kata kamano Wahome koni gin gibiro kawo chung mar ng'eto mar do. We didn't want to sit back as a ministry and see members of the public being lied to by some fraudsters there, that there is still another decision to be made. We have warned the members of the public. And there are also other people, either whether they are threatening or they are moving around with whatever documents. The DCI has strict instructions to actually support and help the public from fraudsters. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Dulmusho ne kedo gi mibadhi e pacho ka EACC koro yango ni osechako nono weche mag mibadhi mitudogo ogirimiti mar kelo mauta e kind piny Kenya kod piny Saudi Arabia kaachiel kod riwruog pinje jo-Arabu mano United Arab Emirates. Kaka jafwambo marwa Chris Owino lero, jatend migawo mar omenda Ngire Nyuguna Ndung'u bende orem chopo e nyim komiti mar omenda mano mar golo ler e wi ogirimiti ma kamano. Bang' ogai mar Azimio Raila Odinga mieno chuodho ogirimiti mar kelo mauta e pacho kae e kind piny Kenya, piny Saudi Arabia kod riwruog pinje jo-Arabu kata United Arab Emirates, nyong'ong mag duol mochung'ne kedo gi mibadhi EACC koro menyo winjruok ma kamano. Jatatije maduong' mar EACC Twali Mbarak oyango ni gisechako keto weche mag mibadhi mitudogo winjruok ma kamano e ratil mar neno ka oromo chwale apisi mar jatend jomin wach Nelson Ingonga. As at now, that issue is captured in the media. We are monitoring and we are looking if there is a case for us to start investigating. Raila osebedo kadufo William Ruto e Lwala e chak juma mokalo ewi mano ma owacho ni ogirimiti makamano pong' kod mibadhi kendo kwayo Ruto mondo pedh ogirimiti makamano e lela ka onge mibadhi e iye. I want the government to show the memorandum of understanding that they've signed between the government of the Republic of Kenya and the government of the Kingdom of Saudi Arabia and the government of United Arab Emirates. Korka kore, jatend piny William Ruto ne onyiero weche makamago ka oluwo ni winjruok mar kelo mauta e pacho kae ler kapamba kendo ne otime kaluwore gi chik. Hizo contract zote they are available, ziko bunge tayari. Wacheni kutuadaa ati mnataka tuwapatie contract. Contract iko public. There is no secret contract anywhere. Mbarak lero ni gibiro mana chwalo bura makamano ne ogai mar jomin wach bang' yudo neno moromo ma ok weche mag awinjo kata mag ute fwambo. We just don't go because something has been hyped by the media. We look at facts because when you investigate a case and you take the DPP, you are intending to charge people and there must be evidence. When you say, you go to court and say, nilisikia hata headline ya Nation ndio hapa, Standard ndio hii, K24 ndio iliandika hivi,
you cannot use that as evidence. Magi timore kinde ma jatend migawo mar omenda Profesa Njuguna Ndung'u kod jagoro mongirore e migawono Chris Kipto orem chopo e nyim komiti mar od bura mar omenda mar duoko penjo e wi weche mag kelo mauta pacho kae kaachiel kod weche mag osuru. Okang' ma kamano oludo i jokanyo mag komitino mane oriembo direkta mar migawo mar omenda mane Profesa Njuguna Ndung'u oro mar mondo olos eloe. Ne giseyo Ndung'u kuom dhi pondo e pinje ma oko bang' ywayo ng'ich e wi mibadhi mokwako girimiti mar kelo mauta e pacho kae. This utility that the CS must explain to us. We are not charging him, but he must explain to us what is going on. What's the truth? That's what we want to know. If we set a precedent that anybody else apart from CS or PS can give information, very soon you are going to see very junior people come here to give us information. I'll be asking myself, what is so important for the CS at such a time when we are facing serious issues in the economy of the country? A lot of questions the Kenyans are asking. What is so much important that he chose to abscond this calling and opted for another meeting engagement? Komitino ne dwaro ng'eyo adiera e wi lal mar omenda maromo bilion 17 ma seneta ma Busia Okiya Omtata nyocho wacho ne ogol e migawo mar omenda mar kelo mauta mantiere ywaruok e kind kembe adek mag mauta. Omtata ne otudo lal mar omenda ma kamago ma nengone romo bilion 17 ma Anjeri wacho ni gin mage. So members, I think the PS and the CS should know that this is a very important, the matters we are discussing are very serious. In fact, they are far much more than perhaps what they are going to do in Mombasa. Komitino koro dhi dayo dho Njuguna Ndung'u tarik 28 dweni e wi lal mar omenda ma kamano, winjruok mar kelo mauta e pacho kae kaachiel gi osuru mamalo ma sirikal juogo jopiny. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Aye, koro mo jonga kama chielo duond bura mano mar Wiper koro golo duonde kendo wacho ni jo-Kenya nigi thuolo mano mar dok e ndara mondo miyo bag ng'anyo kaponi twak madhi nyime kind Azimio la Umoja gi sirikal ok bi nyago lemo kata ok bi keto wach pek mar ngima kaka achiel kuom weche madito e report mare. Jatelo mar Wiper, jotelo mag Wiper gobere ne oloso kacha kendo ka giwacho ni ok gibi yiene jotendgi Kalonzo Musyoka mano mar podho repodno kaponi ok omulo mago yore mag ngima mondo bed mayot ne jopiny. If the cost of living for Kenyans would not go down, that bipartisan talks will never go anywhere. Yeah? So that is as simple as that. Because Kenyans are suffering. Wazazi wanaumia, school fees imepanda, maisha imepanda, kila kitu imepanda, and we cannot afford to continue like this for the next 4 years. Hata kama ni kwa street, hata kama ni impeachment, we have a constitution which is very clear. It gives the mwananchi the powers to do whatever they can do to ensure that their lives is in control and the powers. Yeah? Kama ni street, kama ni impeachment, tutaenda. We have 4 years. We can't afford to continue suffering for the next 4 years. Na ile ya muhimu, msimamo wetu uko na Wakenya wote. Kenyans have endorsed Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Kwa hivyo maneno ingine, watch the space. Aya, nyokoro moge juang komachielo. Japuonj moro owito ngimane bano okinyi manyoro bano bang' kane tuome gi buom ndege mano mar kalapapla gwenge ma Masalani Ijara e kaunti ma Garissa. Kaluwore kod commissioner ma kaunti ma Garissa Solomon Chesuti, japuonjno ne en achiel kuom jopuonj motelo ne tayo penj mar KCSE madhi nyime. Chesuti okoni ringre japuonjno ne oyang' kaka Ahmed Nur Ismail ma bende nokaw kod obila mano mak mana ni gibiro chwale mano ne anyuola mondo miyo iki kaluwore kod chike mag din salam mano timo odiochieng' manyoro mabiro mana seche matin ne 42 bang' ndeke 2 ma kalapapla lwar e gwenge mag Wajir. The helicopter which was ferrying exams from Masalani, DCC's container, got involved in an accident where one
Deputy Head Teacher Ahmed Nur Ismail was hit on the head by the rear rotor of the helicopter. He died on the spot. And we want to appeal to our colleagues who are handling exams, members of the public. Sometimes we may become excited out of seeing the helicopter being nearer or any other chopper being nearer where we are. We should keep off because these machines are very dangerous and they are very powerful. I think this is an appeal I want to make to all the members of the public in our county. Thank you. Ai, nakoro mo gejuang migao mar somo koro ikore mar golo duoko mano mar piny mar jopuonjre mar klas 8 mano jopuonjre go mabende ding'eyo sikunde ma gibiro riwore godo kapok ochopo nyasi mar Christmas ma higani ma oyango jagoro mongirore migao mar somo Belio Kipsang mane ochopo mar yawo kontena mar penje county ma Kwale kaka Judith Omondi lero. Kipsang bende okoni apedha dhi nyime mano ne jonjore manyonego obila marito penj e county ma Siaya. Ndalo matin kende to penj maduong' mar klas 12 rumo. Migao mar somo ka otelnegi kod jagoro maongirore Belio Kipsang ne omondo e kaunti ma Kwale mar nono yepo mag penj ma kawuono. Belio yango ni kaka migao gini e ikruok mogik kendo gichano golo duoko mar penj ma klas 8 mane orumo chak dweni ka jopuonjre go bende biro ng'eyo skunde mag sekondar magiriworego kapok sikuku ma Christmas ochopo. Lakini vile tulisema watoto wetu watajua mashule yenye wataenda kabla waende for Christmas. Siwezi sema mitihani itatoka kesho ama kesho kutwa, but I can say that we are on course preparing for our children to know how they have done. But the most important thing, because our schools are opening in January, is to make sure that they know the places they will have been placed in good time so that they can prepare, the parents can prepare in school fees and all the other things. And we are on course to deliver on the examination, that I can say. Kindeno bende Belio ne otiyogo e kwedo tim makoch mane otimore e kaunti ma Siaya kama obila marito penj ne onego kod jomaundu e kinde mane gitere otese mag penj e school. Yesterday we had a challenge. We lost a colleague, a police officer in Siaya. Investigations are on to know exactly the motive, what exactly happened. And therefore, I will not want to go into details, but I know that our colleagues in the investigative sector and the security sector are seized of the issue, and we should be able to know exactly what happened. Jopuonj madongo manyicha oyang kaka ji madhi ataro kod chike mag penj itimonegi nonro kendo ma ibiro yud kod ketho kuma owinjore ibiro chiwnegi. As for now, they are suspects. Until they go through the due process of proper investigations, checking all the evidences that are there, we shall give everybody an equal chance. We don't want to be preemptive in what we are doing. Where there will be cases of any challenge, then it will be dealt by law, because the Kenya National Examination Act spells out how to deal with all the cases that arise during examination time. Nono mag penj mar klas 12 chakore ayanga ka jopuonjre go otieko penjgi tich abich jumani. Judith Omondi, Ramogi TV. Obila sub county ma Kisumu Central county ma Kisumu dhi nyime gi pedho achije ariyo mane otony mano bang' ng'wech mano mane okelo hinyruok mano mar risasi. Ka achije ariyo to ne omaki mano kane gitemo ringo bang' monjo miyo moro mane rik owuok golo omenda e bengi. Kaluwore gi janeno, achije 4 go nochako rakore gi obila mano e dho bengi e kinde mane gitemo monjo miyono. Achije ariyo kata kamano noringo gi hinyruok mar risasi, ka achiel kuom achije go bende ne omaki, bende noyudo hinyruok mano mar risasi kendo odhi nyime gi yudo thieth e kar thieth ma Jaramogi Oginga Odinga. Obila lero ni gitimo pedha ne achije mamoko. Nane KCB kacha ochung kacha gimoro for 1 hour. To no penjrega ni gari ni to timango kae for 1 hour. Koro after 30 minutes kamae ka 1 hour sekalo temo aneno ji adek moko kowuok e bank kacha to 1-2 ema gidonje mtoka. To by the time gidonje mtoka kamae
to polisi ka realize ni eti gin jokuoge. Kore ma gidonje mtoka chap to polisi moro mabor ntiere kanyo emochwado mtoka cha risasi tielo mambele. Kore ma jogo otima gi mtokni go kama jam kama ma mtokono biro nyaka kae. Koro to lwar kar kae. Ka lwar cha to jo jiario moko ne temo ringo. Tema ochwad gi risasi. Pistol moja ukiangalia vizuri sana utafikiria ni pistol ya kawaida. Lakini sio pistol, hiyo sio pistol, ni fake. Na ingine ni pistol ambayo imechongwa na iko na kisu ndani. Kiasi kwamba ukishika hiyo pistol mbele ukitoa unadunga na hiyo kisu. Alafu tukapata pia number plate ya gari ambayo ni KDH 669R ambayo ndio the real, hiyo ndio number plate ya hiyo gari. Hizo ndio number plate ya hiyo gari. Ilikuwa imewekwa boot tu, lakini ile imefungwa gari ni ile fake. In Kisumu Central we have increased patrols. We have all our groups. We have Delta Sierra Group, QRTs. We have also other officers who are on routine patrols day and night in the city of Kisumu. Ubile County Mama Bay, omako achije Pradek, mago kachel kode kwong machik okopuodho mano moingo lita 1012 egweng ma Nyambarem mano mantiere kacha egwenge ma Rangwe. Apedha mani ubila otimo ne otele kod commissioner ma county no Moses Lelan kod komanda mar obila e county ma Homa Bay Samson Kine. Ubila ne olimo genga ora mano marangwe kama achije go osebedo kacha kalo timo ohala margi ka giloko ka ginyuo kongo mano machik okopuodho. Obila bende ne ojoko achije go gichanga lita 1000 kangara maromo lita 11 lita 11,550 kolunguru kilo 100 maitio gore loso changa achije go gene giete sendo bila ma Homa Bay. We found while they were brewing in that region. We were able also to intercept about 11,550 liters of kangara. We were also able to nab 1,000 liters of changa. Alongside that also we've got almost 100 kilos of sikaranguru, which is a raw material for preparing changa. And as you can see also we were able to get 2 borders, which we believe were being used to ferry this changa. Around that area, of course, we've got reports of insecurity. We've got reports of conflicts around the homestead. We've got also reports of teenage pregnancies. And we believe that all these are associated with this activity of illicit brews. Nekoro mukijog mane makelo gi kuma gweche manyen nono magazet biro kor nyaoda Sharon Ngao kikli mabor erokamano kum kitera mogiti. Rose is the lucky winner of 500,000 shillings courtesy of Jipange na View Sasa. Nimefurahi sana. Napenda vile Rose amefurahia waze. Hii pesa unapanga kufanya nini Rose? Napanga kuongeza business yangu kidogo, niongeze kadraya kalikuwa kameisha na niongeze ka blow dry. Na sijamaliza kukuzawadi. Bado hii tunaitanga the Jipange goodie bag. Hii ni yenye tunatumianga kufanya watu wenye hawajipangi wasikie wivu. Kwa hivyo hii hata tutawaambia ni nini, hii ni yako. Jipange ushinde na View Sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi
wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, onego ni gimoro amora mitimo en gima timogo makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Kete manaka ochopo sama koro Ramogi TV yango hike mar 2 e yamo, to mae ok nyal timore kayonge kaka jahera marwa. Tarik 1 dwe mar 12 koro wachwake to mana maber chuth. The Garden Bondo John Junior ma John Junior kachiel kod Ramogi TV wakelo no budho mar tipo kowuok e dala mar Bondo kamiluongo ni The Gardens. Ramogi TV, happy birthday, kete manaka. Kod BV Band biro chwako budho nyaka che. Jolendo magi mag Ramogi TV mawero bende biro betie. Mae kik bai. The Garden Bondo Kapio Junction Samachon. Jok mamine gin singo mar oganda. Nyakwara Mogi Ajwang' piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini ane man first officer. Tija matiyo en riembo. An driver. In Mbaka ni en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi no kinyal nikech in ng'ama miyo ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Uchieng tich adek ka tich adek chakre saa 8 mana e chenro mar Mine Nyalo. I got my cancer when I was 16. I explained to the doctors, they told me that it's just adolescence, I'm just maturing. We see cancer even in 1-day-old babies. Ang'o makelo cancer? To be thieth mare nitie. 50% of cancer treatment is information. To e okang' mane? The doctor tells you go and look for $1 million. You have no choice. Be in jatuo mar cancer kata jatuo mane otony e thieth mar cancer? My hair has gone, my nails, even the feet, they are all black. Cancer e kuku mar wach. Dweni achiel kachiel e Ramogi TV. Tich adek tarik 29 dwe mar 11 higa mar 2023. Kik bai. Nyakwar Mga Jongo skadho kanyo dakika 40 tok saa 10 mar okinyi machiegni nonro mar gazet. Obro bedo kwanono ni gazet mano ma The Standard gi Daily Nation e kinde thuolo mar dakika 20 mabiro. Antiere ka giwod Kisumo Kanyakwar mabendo sechiwo ni weche manyien. Amose ni misawa. Oh, sare ja. Kiambuche onado kiny makawo. Angin makare. Kochwe? Ndio pio ola. Koro en mana ng'eyo kik idonje bugo kok ing'eyo kata kok itang' kata kamano go ni Nyasaye kamano. Wacho ni koth ka chwe be yudo buru dok piny e yo mamalo ahinya. Koyo mang'ich Nairobi ka. Koyo ng'ich oula bende thoth kuonde ma pita ka bende nokolos yo makare bende kelo midhiero ne jodak. Kata kamano koth makamano skelo masira. Nyaka sani kwan mano ji mohewo 70 oselalo ngima gi Cleophas. Bende en mana kinde ma kata kawuono ka ng'ino kamaro gazet nitie chego mag omenda ma bende sirkal golo mondo mi ochiwane konyruok makamago ne jopiny. Gin moko madhi bedo kata ka itimo kata kitayo e yo machalo nade. Iwacho ni kinde ma oganda bende hinyore bende nitie omenda moket ne gitenge mar neno ni adieri girito kata gitimo gigo madwarore mondo mi ngima dhano bende kik lal kata jogo mayudo lal kik mwandu gi moko bende magiwito
chal ka gima giwito gik mathoth ahinya, giyude thuolo mar dhi nyime kod ngimagi. Mago jogo ma mwandugi olal kaluwore gi pi, jok ma ok nyal yudo chiemo, jok ma nyal yudo onget, jok ma ok nyal yudo chiemo kata kuonde ma gininde. Mago bende wakwayo negi hayo maber e kindegi bende makoro gikale achiedh nade mopogore opogore, sirkal ochopnegi, Nyasachwa bende oresgi. Ang'ino biro bedo kwa mulo mago motenre kod oula ka binya kasano ang'in jalib jatend piny Kenya Rigathi Gachagua bed nosechiwo siem ne governors mar mondo mi gigol pesa mar nyiewo ne jopiny chiemo. Cleophas, kwa ng'iyo gi gazet mano Daily Nation gi Standard, thoro weche mabendo mipek. Standard nosenyiso jakwaro mga jwang' motelo ni weche motenre kod chal mar obila e pachoka ema bendo mipek. Inyalo paro aput mabende jatend piny Kenya nochuogo mar ng'iyo chal mar obila kotelne gi kanyo kod manen Chief Justice e pachoka David Maraga. Koro Standard ondike ni police in crisis talks over damning report. Nane gbeni giro moduche makawuono kata kamano romo makamano nano kaduola mano mochung'ne obila National Police Service Commission ochoro nyaka juma mabiro. Daily Nation ema pan gi thor wach mamit ka. Daily Nation to koro ondiko thor wach margi courses skills that will land you job fast. Courses manego bedne oganda timo mar mondo mi giyud tije yo makare. Koro sano wachake mane? Ina neno wachak mane? Dong wachake mana gi wach course nikech ang'eni wamanyo tije, ji manyo tije nok mag tije bende. To kata mar obila nang'e nengo duogo arange, natimo sigana ni chieng' tich abich. Kendo obila gi karomo kenyo ni crisis talks gi. Mano gimoro madiere kendo ni kod gimachiegni ahinya. To sani weche mantiere kar kae omiyo pek ite mar ariyo kod ite mar adek. Magi paro mabende ochiw ne joma opogore opogore mantiere paro mopogore opogore, kama giwacho ni kany mane giher mar tiye gi jok mage mano ka giseyudo digri maggi kaachiel kod ka diploma maggi kuondegi mag tiegruok. Nyaka sani yangore ni malo kanyo ka irango, nikech malo kanyo ineno mano ite mar ariyo. Kinyalo kechuno ite mar ariyo, wane report makamano. Wiye kanyo tie weche mag science and mathematics, kwan kaachiel kod ka weche mag science, weche mag transport, engineering tiere kala kanyo, ka giridore piny mana kanyo nyaka gichop weche mag agriculture, food and natural resources. Kama ntiere kar ka, penjo mantiere ka en response on extent of need of competence per career field. Gin gik mage mantiere kar kacha kotenre kod lony mano magintiere, mano kama gintiere, mano ite mar adek, mano ng'eni ka ng'irango bathe kanyo. Wacho ni new report reveals the courses that will land you job in that you dream faster. Mano tie kar kanyo. En gima tiere Sharon, kendo jandiko ni Steve Otieno, olero kar kanyo kaka oganda mantiere tije mag fwambo gi keyo bende ntiere kar kacha. Koro fwambo gi keyo bende en achiel kuom tije ma oganda nyalo timo. Inyalo timo. To bende kikitimo atima kiparo ni dhi yude, nyaka imbe time gimoro ma upogore gima jowadu bende timo kar kacha. Mano bende chalo mago matimore social science, social service and community development, tiyo mag hospitality kod mago mag tourism, weche mag limbe, ma bende koro ikoni kanyo ni ati karka kata ka en lony moro midwaro ma bende nyalo mi yude tich. Neno en mar ringo mana atamalo 50 5.1 tiende nango koro wantiere kama oganda mathoth nitiere kama onego bed ni girango tije. Kata kamano ndik ni kacha ni weche go mag IT kata lony ma sani mag finance, business management, engineering, transportation, distribution and logistics, kaachiel kod mago mag law. Ineno kama gintiere kar kacha. Mage makore wacho ni mago e tije ma oganda debed ni nyalo hero, kata mago moko magin marketable. Ka itimogi inyalo bedo e chiro ma inyalo yudi gi jok mandiko ji tije yo mayot. Koro gino marwa ni jokanyanam neno nikech nano ka nonro makama Cleophas notim kod duola mano mar Federation of Kenya Employers, mano duol mochung' ne jotije pachoka kana gitudre gi mbalariany mong'ere kaka Nexford University kanyakla kod kar tiegruok mong'ere kaka Africa Digital Media Institute. Koro wachre ni magi tije nyakorom ga juang' ma employers kata na jondik tich manyo jogo kuma bende olonye sectors makama. Wang'eni nyithindo mantiere klas 12 tieko penj chieng' tich abich mar jumane. Pani koro nonro makama biro konyogi ahinya tiyiero course nikech sani magi moko kuom tije ma bende employers jondik tich manyo jogo kuma bende olonye sectors maket kod magi. Kik wi wawil gi weche motenre kod law chike bende ne kanyo legal ineno kanyo thuolo mar namba 4. Wacho ni mano kama gintiere kar kanyo Sharon, en thuolo machielo ma oganda onego bed ni rango. Kik tima course kaluwore gi dwaro mar ng'ama chielo. Penjo maduong' mantie en ni itime
kango materi kar kanyo iwacho ni sani ji manyo tich kitimo course to pod idhi bet kode dala kacha chak pod ingik mathoth ma pod irango kopogore gino mane somo nyaka omi paro ma opogore kendo iwacho kar kae nitie jogo ma bende atamalo 50 mano atamalo 50.5 kalor kod gazet man Nation wacho ni mag jogo mandiko ji tije gimanyo jogo magin tech oriented jok motimo courses mago mag IT jok manyalo yawo computer malor Sharon ben jok moko kawe mayot ng'ama nyalo restart ni computer ng'ama nyalo yawo ni computer ng'ama nyalo type gimoro iye kacha mano be course ng'ama nyalo connect magi courses mantiere kar kacha kata moko bende kino kar kae tech oriented courses ntiere gipogore moko nyalo koni kacha information science nyalo koni informatics inyalo koni ni timo Sharon nitie courses moko ma itimo oko ka okada donjo ne mbalariany moro amora tinge mbalariany ma wacho ni watimo education with IT to donjo chacha ni maseno watimo okichulo lendo ni yitimo nekech maseno kara mni information itimo gi IT tano en courses makonyo to no ka sani na chiel kuom courses mineno ka penjo mantiere ng'ama wuok Maseno University onyalo yawo moloro computer yo makare to kata kopogore gi mano bende onyalo tiyo gi Microsoft Excel yo makare bende onyalo timo access yo mayot gik makamagi kiseng'eyo Sharon kore en gimoro miwacha ni kala course kosikalo course mano gimoro mopogore nitie jok mokala course kata ni watiekwa to IT mane timo kar kae cha konyi to kosidhe kondo tineno ke ni information gi IT to kipenjo ni IT ni ing'e IT kori koniera utema ne network configuration itimo IT itimo education with IT oteri IT department mar school midhi puonje to koro ineno mana mbulu star mang'eny wangi nikech luore ne lony miyudo kar kacha to ma bende nego dhi ne jowa mantiere kuonde mopogore jotich kaka iwinjo kar ka ok en mana employees kata jotich man gi course ni jite nitiere kode motime to ng'ama nyalo bedo kacha gi thuolo mar kete tim nikech di mbalariany to ji mathoth sani odhi en ang'o minyalo timo mopogore gi ng'at machielo mantiere kar kanyo kata wacho ni gin marketable courses mantiere kar ka tere kaka itiyo kod lony mari miyudo mondo mi iloke ngima jogo ma itiyo negi kacha kata jal makoro dhi mi tich machalo kama en gimoro ma oganda onego bed ni ranga ahinya e kinde ma gintie kar ka mano atamalo 50.5 tiende ni gin nus mag jogo mandiko ji tije koro nyalo bedo ni nitie kacha timo weche mag fwambo to kinyal yawo computer kata mondo mi type gimoro nikech kae iyudo ni wandiko story Steve Otieno ndiko mae manyiso ni no type kumoro bende nyalo type word mitimo editing maber ka intiere kar kacha ka ibiro e Ramogi TV ka bende nyalo ng'ado videos e yo makare kitiyo gi lony manyasani to bende nyalo loke kowuok e dho liech ma bende koro wasomo godo gazet tiloko gi wigi dho isome ka new report koro report bende in gi lony mar gole kisungu mikete dholuo English to itere dholuo kata kamano aparo ni manen paro maliw kanyo ma bende imedo cholo Cleophas ne korom jonka oyudo thuolo wani soma nena timo koso koromo ang'o minyalo timo e wi course ma bende timo makamano kata mna bed ni gin marketable kwanza mano mapi ite marang'wen Cleophas bende wang'e ni twak mar thekos bedo kadhi nyime kinde thuolo malach naneno kanyo juma mokalo ka bende committees jotend committees mago twak mano twak matheke kind Kenya Kwanza gi mano mar Azimio ne gilieko ni gibiro bedo ka giromo gi jatend migawo mochung' ne weche mag omenda odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka giromo kode kinyalo paro moko kuom weche ma bende ne gilieko kanyo Kalonzo ne wacho ni twak matheke ma kamano ka giloso report twak ma kamano ok nego bed ni ne gitwak atwaka ka nengo mar pek mar ngima to kulose to par ni magi te timore e kinde ma bende deadline no ka dhi ka chopo nikech deadline od bura maduong' ma pacho ka noketo ne gi chieng' tarik 26 kawuono en chieng' tarik 22 iparo ni twak ma kamano nyalo nyago olemo dichi ma kawuono ka bende gidhi bedo ka giromo gi mano ndung'o jatend migawo mochung' weche mag omenda bende ma tielo machielo makendo chako duogo mondo mi olangane kaka gigi nya bedo ni itimo kata kaka gichopo gi yo makare Sharon gima ntiere nyawacho ni chung' makoro gintiere godo jotelo mopogore kendo kaka giloso ka gintiere mbele oganda nyalo mi bed kod paro ma opogore gima jotelo mag Azimio bende wacho kachiel kod ma Kenya Kwanza ka gik ma kamagi otim twak ok dhi bedo yo makare sama jopiny lose sani gin weche go mag pek mar ngima en ang'o miyo kidieny achiel mag jogi mantiere twak ok da mulo wechegi mag pek mar ngima kata kamano deadline ero koro kantiere ka kata odiochieng' mogik monego bende chope bende wadhi neno lokruok mantie Sharon gima nitie kar kae ni wadhi neno
ywaruok podi nikech kata kan jugona dongo sitiko mare kawuono gini pod en mar siasa jo siasa pod ntiere kar ka ni gin gik mage monego bed ni rango mondo mi one ni gigo chopo yo makare mokwongo Sharon kane wacho ni pek mar ngima ni mondo mi olose pek mar ngima no kono jo Azimio mondo wene jo Kenya Kwanza kikete twak makama to Kenya Kwanza bende wacho ni gin gi yore mag bero uchumi ma pacho ka jo Azimio kama chielo ni kono kar kanyo mano kane twag ni poko chako iko ne kanyo ni weuru tijni ne Kenya Kwanza mondo otimati matijgi kaka dwarore kama chielo oganda nitiere kod penjo mathoth ahinya kane Azimio noweyo oko wechegi mago mag pek mar ngima kendo mano noduoko gi e drawing board margi magiwacho ni oyo ne wadhi ng'anyo nikech pek mar ngima osuru mathoth mejuogo pachoka ka wawegi mokete kar ka bende en kanye ne gioro oboke moluwe mapiyo piyo banka Kimani Ichung'wah bende noseoro mare mane onge pek mar ngima kaka gigo mane Azimio bende ochwalo wacho ni oyo macha ok wapuodho ma wapuodho ni kod pek mar ngima siasa mantiere kar ka wadhi nene korumo e okang' mane mondo mi giketane ngima jopiny obedane okang' moro makare mano kama gintiere kar ka senators wasewinjogi mago mawuok e kata jod bura mawuok e duond bura mar Wiper ka giseyo mokalo wechegi mag ng'ukruok manyabedo kar ka kama chielo bende wasewinjo jod bura kata jotelo mawuok e masawa mar piny Kenya nyocha ne giloso Martha Karua gini ka idwano mondo yaw sava Jeremiah Kioni kantiere kar kacha gavana machon ma Laikipia Derito Mureithi jogi duto gimane gidwaro en ni twak ochope yo makare ka onge pek mar ngima jogi dhi lose giwere kode ka chung' motegno ni omak kuonde gi duto pod wadhi neno ka wantiere gi headliners moko manyamiyo twak tore to nyaka sani pod nitiere ywaruok nikech kata mana gini ma bende giromo kod jatend migao mochung' weche mag omenda tenre kod mano nikech kineno kata mana kweth mar Azimio dwaro margi gidwaro ni Finance Act odwok chien ineno kanyo gidwaro mar mondo mi weche othich oko weche motenre kod housing task omenda kata mna osuru mabende wasebedo kwa chulo ne nengo udi manyasani gidwaro ni obed voluntary ng'adwaro emachul nyaka sani paro makamano ka jod bura nosekadhe inyalo kata mana duoke chien kopogre gi mano gidwa ni VAT mano osuru migole nengo mudhi wuok ka wuok kwanta mana 16 oduoke ndi aboro nyalore jod bura mano mede kendo jod bura nigi teko mano mar duoke piny to gima ntiere ni budget nosesom jod bura nosepuodho omenda nyaka many sirkal mar Kenya Kwanza tiyo kod wechego mago mag choko osuru kaka mar chiwo kata mar manyo omenda manyalo bedo kata ka konyo sirkal mano chopo kare budget mabende gisomo ne oganda jo Kenya koro yore mag choko omenda gi magoro nego bedi rango budget gin go maduong' gimanyo mana yore manyalo bedo ni gigo chop kare achiel kuom yore go ne giwacho mar medo osuru kod atamalo 8 mondo mi ochop atamalo 16 magi modhi mapacho ka to modhi ka oseidho gik moko duto idho koro jod bura ma pod nigi ting' mar neno ni gini odok piny kata gini odong mana kama intiere malo kanyo koro jod bura mano yier kendo mantiere od bura ema nyalo biro gi twak machalo kama to mana ka jatend piny Kenya bende nigi paro makama nikech nyaka sani nyalo bedo ni od bura mapacho ka gin mana gino ma isiaya ni ero in the watch yes in the watch no kama gintiere kar kanyo bende ginyalo bedo gi pach japiny e chunygi kod pachgi kinde ma gichwalo twak makamago mondo mi onene resa ne uchumi mapacho mani penjo maduong' koko manyakorom gajwang' iwarita nena kaka miti makamano biro bedo ka romo kod jatend migao mochung' weche mag omenda par ni odiochieng' ma kawuono menchien tarik 22 bende mane en deadline mar kamiti makamano mar neno ni twak orumo kata bed ni ne nego bed ni parliament kata mana od bura maduong' nomiyo gi chien tarik 26 mar mondo be gitiek twak makama e kinde makamago kwalose pek mar ngima Cleophas ite mar 5 jod bura bende nopogre kotenre kod omenda manego bed ni imedo ni apis jatend piny Kenya mano kar jotimore mar State House kanyakla kod apis jalup jatend piny Kenya nyaka sani kata bed ne gipogore paro na gichak giyie supplementary budget nyaka sani koro iwacho ni 3.4 billion omed kanyo mabende biro bedo kadhi e apis jatend piny Kenya kanyakla kod jalup jatend piny Kenya iwacho ni kata kamano jod bura opuodhe Irene Mayaka man jaod bura mogwel kachel koda Kazamza Mohamed mano jaod bura ma kaunti ma Mombasa bende koro ywak manegi kata ng'uro manegi chiwo ka gintiere od bura kanyo odiochieng' no manyoro en kanyo ni gini ok en gimoro makare kendo giwache kata ni en insensitive e kinde makoro pek mar ngima pod nitiere kar ka magi omenda mantiere kar kacha e budget makoro bende itero kacha e State House mano mantiere kar kacha State House tero kacha bilion 2.6 mano ewi budget mabende ne omigi sani ka gintiere budget mano omigi kacha kendo mano kal e dwe mar 6 ne bilion
7.3. Sani koro tere kanye tere nyaka bilion 9.9, wachomo bilion 10 mane kar jot ma jatend piny Kenya. Tiende nang'o e kinde ma piny gi iwacho ni pek mar ngima pod nitiere. Apis bende mano mar jatend jalup jatend piny Kenya, mano deputy president, bende koro yudo medruok gomenda maromo milion 759.5, mano ewi bilion 3.5 ma bende ne omiye e budget maduong'. Magi budget mabalang' ma koro nitiere karka. Tang'eni pod gisudo kama gintiere kar kanyo en atamalo marom nade, nonro mage motim, gik mage ma orem mabeno nego bed ni timo. Ng'eni gima nomako dhoga gima omenda ma kama biro bedo katimo kaluwore gi ndindi nyoro nikech wan bende emwang'eni en jakom mano mochung' ne committee mano mar budget and appropriation. So wacho ni omenda ma kama kimedo jatend piny Kenya gi jalupne en mar bago rombe. Tema achiel kuom jod bura na penjo ni to rombe go chono ni nyaka ng'ato dhi adhiya physically. Dog nyalo kamna time e yor mbui. Ndindi nyoro wacho ni en mar to have more meetings, to allow the president to have more meetings and have a pavilion built. Pavilion iten mane Cleophas. Koro pavilion obiro e kienyo mopogore opogore. Inyalo bedo kumoro ma orango kama nya bede gi twak kachielo koda ka romo. Koro gima pod kiare ka. Emi medo ne siling bilion 3.4. Koro bedo kata ka igere kar jot ma jatend piny Kenya kositere kama chal nade nikech kirange kar ka gin gik mage monego bed ni irango mondo mi gigo chop kare. Bende nitie kure moko miyo kacha nitiere pavilion, graduation pavilion kama gintiere kacha kama twak moko nyalo bedo ka oganda rome. Tapenji gero pavilion gidhi e rombe to jopiny to kech nego to oula bende nitiere pek mar ngima kuno ok ng'wenyre priorities. Jatend piny osewacho kokalo joge. Bendo osepuodho jod bura bendo osepuodho. Jod bura osepuodho. Jod bura ma bende thothgi e od bura kacha koro sere. Kendo mage paro mantiere kar ka. Ngini pek mar ngima to nitie. Mako dhok nono. Koro mano koro osepuodhi, mano ni kanyo. Wadhi ni ite mar 6 wang'e ni weche motenore kod oula. Nyaka sani jalup jatend piny Kenya wacho ni ting' en mar piny owacho kanyakla kod governors e kor gwenge ma pacho ka mar neno ni jodak e counties ma bende gintiere obedo kod ngima makare. Chutho te kinde ma bende koth osebedo ka daro ji. Ka koth daro ji nyaka rom ga juang' nyiso ni kata mana chiemo nindo bedo matek. Sani ne ntiere gwenge ma kadwadh nam chumbi duche manyoro kama gavana ma Mombasa bende na achiel kuom governors ma bende nose gavana ma Mombasa kanyakla kod gavana ma Tana River mano Dadho Godana ne ok gisebedo ka gichwalo omenda yo makare kinde ma bende koro jopiny nego bed ni konyo. Konyo ni Sharon nyoro na ntiere kako twak ma bende no ijo kanyo chwalo konyi gi mopogore opogore ne county mane chal mar piny Kenya kako wakili Charles Midenga. Kwayo mane wijo ka Mbaka ne wacho. Mbaka wacho kanyo ni poko lim gi governor, jaurubura gi poko biro, MCA poko biro gi mana gi chief. Ka omena gi osechwal nyaka counties. Bende mar Mombasa nyabeda beda ranyisi. Ka county ma Mombasa oseyude. To sirkal ong'e ni gini jawga jonyando. Nyabeda ni sirkal poko chwalo pesa ne county ma Kisumu. E chenro mar Ruupiny okinyi ma kawuono ka wantiere kae gazet. Gavana Nyong'o gi jogi te uneno Ramogi TV. Bende jogo mantiere Mbaka oseyudo pesa manya konyogi. Iwinjo sigana mane okelnwa kacha odiochieng' manyoro. Oganda ywak ka gintiere classroom nikech evacuation center mano mantiere Mbaka, sikul sekondar ma Mbaka ok de tigo nyaka chieng' tich abich room nikech penj pod itimo kar kacha. To penj pod itimo, koth bende chwe, koth pod nyalo daro gi sikul ma gintie. To tuo ok riti ni penjo room. Tuo kabiro to biro kacha to yudi mana kama intiere kanyo. En ang'o mantie monego bed ni timo kar kacha jod bura. De bende en mana wuoya samoro wamiyo gi thuolo gibiro e TV kar ka mondo mi gilosi. De bende en mana wuoyo mabor kod jogi. Kade gini timre mana kaka no penjo odiochieng' manyoro. Kade gini timre kinde mane oganda ochomo yiero. Wawacho ni kuom ranyisi higa mar 2021 2022 ka pok ochopo kanyo dwe mar 8 ma oganda dhi e yiero. Bende de waneno ka oganda oling kaka oling. Koso di tiyo kod thuolo ni mar timo siasa. Mani gima nomako dhoga nikech ang'e ni Cleophas to dhi ng'ado e nonro mar gazet. Dong jalup jatend piny Kenya na wacho ni governors gintiere kod omenda e agulu margi. Gigolo omenda. Gavana ma Mombasa wacho ni en noyudo mana siling milion 600 e dwe mar 10 mane oorne pesa. Apenj wane dwe mar adi? Last month.
Dong last month. Dong wane dwe mar 11. 11. Dwe mar 10 ne en karango ka noorne siling $1,600,000. Pesa gi notimo go dang. Kata bot bane tiyo Mombasa mane koro konyo ji juma mokalo. No ken bot mar jo county. Ne en bot mar ng'ato wuon. Ma bede koro golo kata mondo mi okonyo jogo. Omenda ma eo $100,000,000. Otimo godo ang'o ka oganda ok nya winjo ber kaluwore kod koth mapod nitiere kar kanyo. Mano penjo maduong' mang'eny dhi nyaka counties wa Sharon nikech oganda wa hinyore. Tigine magi hinyore. Bwaneno kata ka nitiere sira ma ichwalo ne gitend counties. Mano kuonde magi dhi magi jote. Dong yiero nwase yiero wang' ng'iyo 2027 pod wadong' gigni 4. Koro jo hinyra ahinya piyo ola. Mane wach penjo maduong'. Gino maro ne ging'iyo nikech oganda nyaka sani kiwinjo ni kwan mag jogo ma oselalo ngimagi gin mana 70 gi wiye. Wach mok nego bed ni timore gi sani e piny Kenya. Iwacho ni higa mar 2023 pod wantiere gi achiedh nade mane nitiere Kenya e kodho uru e higni maromo 60 mosekalo. Nowach ni goruok kod gik mathoth ahinya moting'o dhier, tieko tuoche kachiel koda ka medo rieko. Iwacho ni yorego mag somo kachiel koda ka bero ngima dhano. Higni 60 bang'e piny Kenya pod wantie mana kama nitiere kar kacha. Sigana moro ni gona kod jaduong' mano Misungu Joseph Omolo mano ka nitie county ma Migori sani. Owacho ni kinde mane gidongo ka gintiere county ma Kisumu gwenge ma Nyando. Higa mar 1960 koth mapek ne nitiere ni koth mano kodho uru. Kendo kodho uru no ne en kodho uru nikech ne en kinde go mane koro nitiere kinde ma jo Kenya ne ikore mar dhi yudo loch ka koro wuok kuom jo wagunda. Koth ma kama nokelo achiedh nade kendo gin giwacho ni skul mar Mbaka no en skul mosebed kata kitiyo godo e 60s 70s kachiel koda kaluora mare. En mara nire kaka oganda nitiere kar kacha. Ka kinde ka mane koth ne chande ji. 1960s. To pod Mbaka ne ma pod itiyo godo sani. Ka pod higa ni pod koth pod chando ji. To jotelo osebedo kacha mathoth ahinya. Manyaka sani nitie jotelo mawuok kata luora ma Nyando kanyo matiyo gi sirkal machiegni. Gin gik mage ber mane ma sirkal kelo. Nowinjo kanyo ka bonyo Kanyagwal kende ma wacho ni ero wang' ni piyo kodaro ji. Piyo kodaro ji nang'o. Jodak ma Mbaka ni winjo ka wacho ni gin osegone gi pi magolo pi e miech gitero pi e nam. Wan marwa koni emoe. Nyalo bedo nikech korgi kono gionge ng'ama nie sirkal koso onge project moro amora mantie kacha ma sirkal. Tielo mag county ma Kisumu ochung' malo iwacho ni kindege mikwane jotelo. Jogi bo pariyo machalo nade. Kata ka enta mari mogik governor Nyong'o wuog oko kendo ikonyo jogi jok ma gintie kacha. County ma Kisumu jogo mantie Nyando Jared Okello wuog ikonyo jogi sama gintiere kar ka. Ber mar mondo giwasok wang' jotelo gi nikech jopiny hinyore Don Cleophas. Adwa note gi wach mantiere ite maraboro. Wang'e ni wach masibedo ka luoro ja ohala mano mong'ere kaka Ann Njeri. Wach mar oromo maromo siling bilion 17. Odiochieng' ma kawuono odhi bedo kochopo e nyim kamiti mar od bura mochung' ne weche mag tech. Idwa dadhoge kotenre kod wach mar mo ma bende no ore pacho ka. Wach ma bende sirkal wacho ni mo ma kamano no ken mare. Mo ma bende no seusi. Koro bro bedo nyakwar Mgajwang' kochopo e nyim kamiti mano mar od bura mochung' ne weche mag tech odiochieng' kawuono kad neno ka bende kamiti mano mochung' ne weche mag omenda bende wacho ni gibiro bedo ka gidayo dho Ann Njeri mano mar ng'eyo wach mar mo ka bende wach makama iwinjo seyo ma bende jatend kweth mar Azimio osebedo ka wacho kanyakla koda senator e county ma Busia. Cleophas wendo sedonjo adwaro mar mondo mi watieki nikech dho wanyalo bedo ga mamilimili. Standard naneno mana wach achiel ma wamul to watiek wach makama. Standard kinyalo mana ketna thor wach ma bende nitiere kotendre kod chal mar obila. Wang'e put ma bende nochuogo kanyo gi jatend piny Kenya mano motelne kanyo kod Chief Justice machon David Maraga. Nochuo report kaluwore kod chal mar obila ka bende achiel kuom okenge ma bende nagidwaro en ni jokanyo mag National Police Service Commission ogwetao odhi dala nikech gisebedo ka ging'iyo chal makare mano mar obila. Cleophas watoke mano kasto watik. Gik mathoth anyalo mulo kar kamano koting'o kideje migawo mar obila mano mar obila mamal mewacho ni mago nyabedo obila mantiere traffic ntiere macha mag jo NYS wan gi obila mag jo jela. Repode mantie kar kae Sharon gin mopogore opogore kendo dwaro magintie kata recommendations mopogore opogore mantiere kar ka. Oganda penjo maduong' mane gipenjo en ni bende gidhi yudo thuolo mano mar timo gigi duto kaka gichwale koso dhi neno ka nitiere jok moko madhi dwaro mondo mi ochungi. Ndi achiel kuom gigo ma bende ne giwacho Sharon e report gi no en ni ogol kata ogitoko traffic police. Iwacho ni ogol road blocks kar kacha. Kiwacho ni obila mag jo traffic bende mago mane ndara kik donje ohala mano mar matatu.
achiel kuom gigo mantiere karka makoro bende koro kelo paro kasani bende iwacho ni onego tim nonro manyien kata onego da dhogi manyien mago ogai mago obila ma pacho ka mamano ting'o jogo mantiere ka okwach kich nitiere inspector general kachiel koda ka jolupge kama gintie kidienje mopogore opogore onego timnegi nonro kendo yang ne dieri gin jogo mantiere karka to bende report ni Sharon noyangore ka ni nitiere jogi machulo omenda mondo mi obed obila jogi ma ok kale tiegruok moko makare dibed ni magi jok maonge kod lony mag bedo obila kata kindegi nowacho ni weche mag tiyo kod omenda e weche mag mibadhi gin mage mantiere karka monego bed ni imiyo pek e kinde ma gigi duto timore koro penjo mantiere kata kodoko ni romo ma kamae monego bedi mano mar obila kuku mar telo mag obila mano onego bagi odiochieng' manyoro sani koro gin gik mage mano koro ka Maraga gi joge gi Lange bende koro osewacho ni telo mar obila en achiel kuom ywak maduong' ma kata obila gi wegi seyo jotendgi kaluwore kod lwasi ma ok ni kare to lwasi ni bende Sharon kelo nyaka dak e udi ma ongore gwenge mago udi moko maricho nyoro nwawinjo kar kanyo bende kane wane twak machal mar piny Kenya obila ot achiel kama gintiere kanyo obila samoro odak gi familia adek udak nade ot machiala kama ot matin no tun kata familia adek to mang'ama idani wuog oko chako duoge ot ka okelo gimoro monyalo chamo kata kaka onyalo ritoru e yo moro makare to Sara bende en gigo miwacho ni onego bed ni koro ineno kaka inyalo medgi e kidienje mopogore opogore kotenore kod lony wane warit ka bende wagini duol mochung' ne weche mag obila National Police Service Nyakwar Mgajwang' gibiro bedo gi romo chieng' tich ariyo mar juma mabiro weche mamoko mabende omi pek mabende okwano wabed nwamulo en seyo Nyakwar Mgajwang' mago mag governors e pacho ka bende koro iwinjo kanyo ka giseyo migawo mochung' ne weche mag omenda ni ok osebedo kochwalo omenda e sama owinjore mar mondo mi gikel resruok ahinya ahinya ne jopiny ma bende achiedh nade mag kodh El Nino bende thago aya nyithindo manotimo klas 8 penj wuok juma mabiro penj kosewuok juma mabiro placement ibiro bedo king'eyo ni skul mane mar sekondar ma bende ibiro bedo kiriwori godo chieng' Christmas ya dog mage gidwa ketho ne nyithindo Christmas Cleophas jonyuol bedo kethnegi Christmas osenyisi school fee ober Sharon iyango gwen adier ober ne kapok ochopo Christmas kapod nigi thuolo manyaromo jumbe moko malach mondo mi iyud thuolo mano mar ikri makare mondo mi dhi e sikul gole chon en gimoro makare nikech bende duoko ni skul ma idhiye nyalo biro chon makata Christmas nyalo yudo ka iseng'e duoko Seychelles to koro idhi Mombasa an gi kijana moro ka iluonge ni Jeff onego bed ni odhi Mombasa kowuok odhi Mombasa gima tie kar ka kodhi next week akenore wakona kona mama gi mondo bi orita matin giorno mana index number wachaka ng'iya ne orit matin to paro mantiere success card chakoro ka ni oro koro onego bed ni mbor ni results omiya index number bong'iyo results mano koro bedo kirocho ratiche wawe orni aya piny kaendi nitiere mane en Kibor iwacho ni jamoko marang'ule pacho kaendi ma bende nong'ielo renga winjo ne niluonge ni chairman bende nitiere kaka jaode marang'wen wacho ni mwandu nego bed ni miye kaluwore ni Kibor no divorce joutege adek mokwongo koro miyo makama wacho ni en makoro nego bed ni wealth kata mna mwandu mag Kibor imiye kata kamano nyithi Kibor to dagi e wach makamano Cleophas wachni mogik wawuoka weche thoth Nyakwar Mgajwang' nyo gazet en siling 60 Kenya ka gibedo kod ng'eyo kato bang'e girang'ane piny ka iwacho ni standing ovation for Ruto en e piny German en e piny German bende iwacho ni kama gintiere kar kacha kano twak mano gi European Union Parliament mano kama gintiere kar kacha no timne standing ovation e wieng'o nitie gino mano wacho kar kanyo Sharon dong asoma kaka ondike kar kae owacho ni we African have the world's biggest untapped renewable energy koro katieko wanang'i pam mana kaka nowacho odhi mbele kanyo kendo wacho ni the youngest and fastest growing workforce and relevant natural resources and assets gimwacho kar ka mano mar piny Kenya piny Kenya kacha koda ka jo Afrika dong winjo kaka wacho ni growing workforce war gi jima thoth manyalo bedo ni dwaro tije e pinje maoko kata pinje maoko dokoro nyalo yawo thuolo mondo jogi obi kosetiyo kar kacha to wacho ni bejikre ne COP 28 mano kochako juma manyien ka ji nitiere gwenge mag pinje jo Arabu odhi bedo yo machalo nade to weche mag renewable energy bende
gin gigo ma gibedo kacha ka kilose. To parno omenda supplementary budget bende nosekadh mar mondo mi dhi e rombe. Dhogi nyaka bed mamit kiwuok oko mondo mikel ni jogi ber. Aya, nyakoro Jwang, weche timore mang'eny e gazet odiochieng' ma kawuono. Nitiere weche motenore kod tuke, nitiere weche motenore kod ohala, kanyakla kod weche motenore kod mago matimore e pinje maoko. Hakeno lunga timang'o kanye, wan ibed gi ng'eyo ite mogik. Nikech Cleophas ka onachiwo ni thuolo kwan watieki. Kenya no positions gunde abich. Aya, dakika 10 tok saa achiel. Oriti Rumasad. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwayi ni mondo ing'wonna. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Keto ga singo mag miriambo kende. We ang'isi adier Sarabjit Singh. Hango na gimoro amora ka. To pende ini wacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni pifo param ofuo ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyo wang' koda, dibed ni in podi paro gima an natimoni. Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni an ema dhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Chiemo gi nyadhi mopogore. Rabuon ni apidha iluongo ni surambaya. Lony tudore kod kitwa. Ok en mana e wi chiemo. Joluo wacho ga nang'o? Nyako dhi ga tedo. Na biro tedo. Ai biro tedo. En hera gi lony moketi e loso chiemo ka chiemo. Sama koro gibage, sama idhi moye, to ni medo ne sukari matin. Sukari miyo konyo gi fermentation. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo. Tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo. Gi Jailieta, mana e Ramogi TV. Next on Shambala Wanyama. This is the key to your salvation. You cannot sell holy water and say that you care. This thing of one woman was brought by Mzungu. If you want to run this, you wait till I'm dead. When kisirani tupu. Why get married if you cheat? You're both my sons and I love you equally. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Church, I have a problem. Shambala Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Nasalamia watu wa Migori, nimewin shilingi 1,100. Naona furaha, nasikia fiti. So ndio hii cheki yako hapa hivi Nathan. Pokea ushindi wako kwa shangwe na nderemo. Asante. Nimesema asante mno. Hii ni mchezo wa kweli kabisa. Na wanaongea ukweli, wanafanya by action. Jok mamine gin singo mar oganda. Nyakwara moga Jwang, piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini, an ema first officer. Tija matiyo en riembo, an driver. In Mbaka ni en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi no kinyal nikech in ng'ama miyo ka Nyasaye omiyi ngima.
to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8, mana e chenro mar Mine Nyalo. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Chiemo gi nyadhi mopogore. Rabuon ni apidha iluongo ni surambaya. Lony tudore kod kitwa. Ok en mana ewi chiemo. Joluo wacho ga nang'o? Nyako dhiga tedo. Nabiro tedo. Ai biro tedo. En hera gi lony moketi e loso chiemo ka chiemo. Sama koro gibage, sama imoye, to ni medo ne sukari matin. Sukari miyo konyo gi fermentation. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo. Tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta mana e Ramogi TV. Mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur, generally. Igome jopur iluongo ne janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna. Ma nyathi ka mongo. Riwri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Nyakorom ga jwanga, gi nengo mar ngima mamedo hidho. Ben ng'eni pok mari nyalo kelo ni yuto mari. Talent ni ne nyaka isweti. Ok ni en talent ni koro irie tiendi ni talent koro biro, no. Ng'ato ka ng'ato nitere gi pok mare mana Nyasaye omiye. Iyudo kata mana nyuola kwiri ni kik idhi nyis ji, to kok inyiso ji, ng'ama biro ng'eyi onge. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi. Mar mondo mi wamiyi jip makare, kalure kod pok ma bende intiere godo. Omiyo tudri kod an Sharon Ong'ao. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi. Kwakelo ni chenro mano mar pok opogore. Nyakwaramogi Ajwang' oyawre kendo kamoro amora ma intiere okinyi makawuono. Akawo thuolo makende mar rwaki e twak marwa mokwongo okinyi makawuono e chenro mar Ruupiny. Ka thuon wach ma bende wadwa twake otudore kod rito ler e kinde koth mapeka. Kalo ni nyaka sani koth mapek mosebedo ka chwe e counties mopogore opogore e pacho kae, osebedo ka kelo midhiero mopogore opogore. Ka bende kin midhiero makamago, jopiny e gwenge mopogore opogore bende osebedo ka ywak ni chope magisebedo ka gitiyo godo nyaka sani koro pi oula oywero. Gino makoro miyo moko kuomgi losore oko. Kata kamano, mano iwacho ni kalure kod pi mochido, manyalo bedo ni moko kuomgi yoro ka gitiyo kod tiengi, moko kuomgi bende ponono pi makamano kogudore kumoro nyalo kelo kata nyalo miyo suna nyuole pige makamago, kendo nyalo kelo muoch mar tuo mar malaria kaachiel kod muoch mar tuo mar nyaldiema ma en achiel kuom tuoche ma bende ikelo kod lila mar alwora. Kata kamano, e kinde ma koro koth mapek koro chwe e gwenge mopogore opogore pacho kae, ere kaka jopiny nyalo rito ler margi mar mondo mi gipogre kod tuo moramora ma ginyalo bedo ni ginyalo gamo mago tuoche mikelo kod pi mochido. Mane momiyo okinyi makawuono Nyakwaramogi Ajwang' wabago twak maket kod mae mar mondo mi wapuonjo jogo maneno okinyi makawuono yore mopogore opogore ma ginyalo dak godo gi sani, ginene gidak e yo makare kendo gipogore kod tuo. Antiere kod welo ariyo ma wabiro bedo godo e twak okinyi makawuono.
Wendo wa mokuongo nitiere studio marwa e county ma Nairobi kae, mano daktari Jerry Okelo, mabende en daktari e boma ma Nairobi kae. Machiegni ahinya daktari e studio marwa okinyi ma kawuono chiwo nade? Atiyo maber Joyce. Machiegni ahinya. Ang'eni kata gokinyi kawuono bende wachiyo gi koth matin bore Nairobi ka kata kamani chopo. Okotin. Ong'eny. Lakini wachopo. Aya. Nyakora Mugejong wendo wa mar ariyo bro bedo katudore kodwa achiel kachiel kokalo e yor Zoom ka entiere e county ma Kisumu. Wabro bedo kwa tudore kod Frederick Oluoch. Frederick Oluoch en director mar thieth mar oganda e county ma Kisumu, kata director mar public health e county ma Kisumu. Machiegni ahinya Frederick okinyi ma kawuono ka entiere county ma Kisumu ichiwo nade, to county ma Kisumu bendo chiwo nade okinyi ma kawuono? Frederick. Nyakwara Mugejong pod waloso weche mag tudruok kanyo yo makare kod Frederick Oluoch, director mar thieth mar oganda e county ma Kisumu. Kwaseloso tudruok makamano to en bende obro bedo koriwore kodwa e twak okinyi ma kawuono achiel kachiel. Nyakwara Mugejong, in bende kamora mora minenowa inyalo tudri kodwa kichwalonwa paro penjo mora mora kokalo yore waduto te mag tudruok mano moriwo namba wa mar ote machuok 36000. Mbui marwa mar Facebook kaka pile ibiro yudo Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur. Mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOdur_. Kochako twak marwa okinyi ma kawuono dago mar mondo mi wawinja ne sigana mabende no losnwa kanyo kata report mabende no losnwa kanyo kod jafwambo marwa e county ma Migori mano Jojoma. Kabende nyaka sani koro ichich ni koth mapek mamedo chwe e gwenge mopogore opogore pacho kae nyalo kelo midhiero mag tuoche mabende ikelo kod pi molil, mana kaka senyisi mano en tuo mar nyaldiema kata tuo mar malaria. Sani ponono nyalo bedo mang'eny ahinya kalure kod koth mapek. Wawinja ne mondi. Koth mapek machwe pacho kae pod medo kelo midhiero mathoth ma oting'o landruok mag tuoche kaka mago mag malaria kod mago ma ikelo kod lil ma oting'o nyaldiema. E kaunti ma Migori oganda ma odak e gweng' ma pio ulos biro kadare ji ywago medruok mag tuoche ma ikelo kod lil bang' pio ula muko chope kendo miyo pi minyaga riwore kod pigego magitiyo godo. Pigego be mitedogo tiluokogo koro wan gi sida mar cho. To pi mitimo godo usafi matindo tindo luoko sende nini watuome pap. Familia mathoth e gwengego mag Angugo, Nyora kaachiel kod Kabuto odong' ka onge chope kendo ganda losore mana e bunge. Koro sani kadhi e chota adhi mana e buku. An adhi oko e pap e pigno nikech onge kama dang' adhi oko. Yoda pi donje. To cho en a problem nikech chope manoger magi ogin permanent, gin mag low. Gisegore piny kendo gilwar te. Koro en mana common sense kuma ng'ato dhi ok dipenje kasa modwaro chiemo gi kuma odhiye. Moko kuom oganda bende kunyo bugni mathany magilosore kendo giumo. Chakoro pi odok kama tinyalo tiyo gi method mar gini cut method. Dege kwero gi kunyo lo gidhi oko yike. Chief moito location mar Central Kadem Philip Opolo wachni oganda modego bende nyaka sani koro pio ulos biro kadare ji kolo sichope deri e higa nikech chopego iketho kod pio ula. Kaka ndalo koth kama idhi mana dweche moko ariyo to en gima koro nobedo ochako bedo condemned. Koro ng'ato ok nyal dhi kuma okunyo no be pi chako pong'o mabano kuma pi opong'o no be chako golo gigo chako rengo go kuonde moningo dhi pi moningo be ndoko modhi to be pi mabe samoro gituomo. Wakwa mana sirikal ni ka ginyalo yie to gikonywa kata gi choche moko miting'o miwuotho godo ka mondo wakonyre godo ndalo ma koth chwe. Pio ula ni bende osekelo pek ni oganda e yudo thieth makare. Klinik nokelnwa dichiel ma gavana ema nokelo to kaka gavana nowuok to gari bolowe alowa klinik no be norumo gi kanyo. To seche mane entiere no nowacho ni gari no dhi konyowa bang' nyaka pi rum koka gari no wuok kanyo. Jogo pok oduogo e pap ka makata kawuono nitiere jok manobiro limogi kawa geno ni ne gintiere to ne gionge nyaka sani. To e kaunti ma Lamu ten piny owacho mar kaunti ni oselando muoch mar tuono mar nyaldiema kendo chungo chenro mag ohala mag chiemo ma usetie ndara. Kama saa hizi tayari kuna wamama wengine wanalia njaa. Kuna mwingine anaweza kujitahidi, mwingine hawezi kwa sababu yategemea aweke karai ndio akule yeye awapate na watoto wake.
Yeye ndio ni mama, yeye ndio ni baba, yeye ndio ni kila kitu. Hatukatai, ugonjwa ni wa Mungu na lazima tuukinge, ni lazima tuulinde. Lakini tuone ni njia gani ambapo inapitika katika sauti ya kuziwia maradhi. E kinde ni makoth koro chwe mapek, kendo pige gudore, luoro nitiere, ni tuoche mag malaria dek medre, kamere jolony, e wechego mag thieth koro Uganda, ni oket ritruok makare. Gisani makore lino nitie, waneno ka tuo mar malaria medore, odiochieng' gotieno, nets mondo mi gitigo ndalo duto. That our pregnant women, when they come to the facility, they're also being issued with a drug called Fansida. This is just to help them prevent themselves from getting the malaria infection and also infecting the unborn child. Oganda modagwego mapio osebedo kadare ji kinde ka kinde, ywak ne piny owacho ka gidwaro ni mondo koro keto kenge makare mar tieko pio ula ma osebedo ka rocho chendogi mag nweng'o kaachiel kod dak. George Juma, Ramogi TV. Amano report mabende no chwalno konyo ko jafombo marwe county ma Migori mano Jojo makabeni nyaka sani e county ma Lamu tuo mar nyaldiema osemuoch to wang'eyo ni kadhowath na mchumbi ema nyaka sani wasebedo ka waneno koth mapek matamra gi nono. Akia kwase yudo Frederick Oluoch, director mar thieth Ogande county ma Kisumu, kata kamano pod nyisa ni pod iloso weche mag tudruok obro bedo koriwore kodwa ka wadhi mbele kod twak marwa. Kochako twak marwa kodi Dr. Jerry okinyi makawuono nyaka sani kuri winjo kaka nyaka sani e counties mopogore opogore koth chwe. Ponono nyaka sani ji onego bedni kata ponono gin tuoche kaka mage ma nyaka sani koro ji onego bed akicha ni tuoche go nyalo muoch kaluwore kod pi mochido ma sani koro ikelo kod oula, nikech winjo kata jodak e kaunti ma Migori kocha kayuaka ni nyaka sani koro pi oula oywero chopegi. Matene ni koywero chope to wang'eyo ni chope kacha ponono minyaga mantiere chope kacha biro riwore kod pi gino ma pi makamano iwinjo ka jomoko wacho ni giluoko godo sende mano keto ngimagi kama chalo nade, tuoche mage magi nyalo gamo kwachako twak ma. Erokamano Joyce. Mokwongo adona agone mos jogo molalo jogi. Neno ka serikal kata piny owacho ni ji around 71 olalo ngimagi. To ng'eny gi nyalo bedo nolalo ngimagi ni pi oting'ogi kata pi oterogi. To wang'e ni nitie moko ma be nyalo bedo nolalo ngimagi niwach nitie tuoche moko ma giyudo kuom pige mogudore ma koro an go oula mang'eny matimore e nino ni. Gik manyalo nego ji gin kaka koro pi nyalo ting'o ng'ato, to nitie kech be wiwa wilgo. Seche ma oula nitie ji mang'eny ma gin chiemo gi gigolo e puothe mopogore opogore, kata chiro koro ginyal dhi, onge gima ginyalo timo manyalo kelo negi chiemo. Manyiso ni kech en achiel kuom gima chando ji kendo chando oganda sama sani kaka sani. Mar ariyo, wanyalo bedo gi tuoche ma nyalo wuok kata mana wach kata kaka koro sani waruo wach kolera kata gi dholuo nyalo luongo ni nyaldiema. Kolera en tuo ma yudore ei seche moko iyudo kaka giwacho, ineno kaka jogo wacho ni gidhi oko kata mana e bungu. Jomoko sani iyudo ni giwacho ni gikunyo buge mathany thany. To seche ma gidhi e chono ng'eni oula chako biro to chak ting'o gigi. To kapo ni nitie muoch mar nyaldiema wang'e ni en tuo ma olandore mapiyo. To ji mang'eny nyalo yudo, sana nyithindo kata mana mine. To en gima kapo ni thieth ok oyud e yo mapiyo to onyalo tieko ji mang'eny. Mar ariyo mabe waneno ng'eni wachako gi matimore malandore piyo. Wachako waduo to wayudo nitie gik moko kaka malaria. Kata sani winjo ka jogo ywak ni malaria ng'eny. Niwach ng'eni malaria tie suna manyuolo tong' gi pi. To seche ma ginyuolo tong' gi pi to iyudo ni wan gi suna mang'eny mabe lando malaria. To malaria en achiel kuom gik mayudore e kuonde ma malaria endemic areas. Wanyalo wacho kata mana ni kaka Mombasa, dalawa pacho, Kisumu, Migori, mago kuonde ma malaria ng'eny. To manyalo chando ji ahinya. Wan gi tuoche mopogore opogore ma kendo inyalo kel gi weche pi kata mana floods ma wanyalo bedo kata gi gimoro ni bilharzia. Bilharzia be en parasite manyalo donjo kuom ng'ato, onyalo wuok e kamnie to donjo kuom ng'ato.
to be olandore i pi. Mopogore gi mano to wan gi typhoid, wanyalo yudo gimoro kata mana kaka H. pylori en bacteria gin kute makelo ulcers. Maseche moko be yudo gi kamana kaka inyalo yud typhoid be inyalo yude kamano. Koro mage kind tuoche manyalo yudore kuom yudo bedo gi floods kata mana kudruok mag pi kata mana oula. Ato nyaka sani Jerry wang'eyo ni sirikal kata migawo ma koro chal mar kor lwasi osenyiso jo Kenya ni koth mapek pod biro medo chwe pacho kae kuom kinde mang'eny. To wasenene kwenge mopogore opogore pi oula osebedo ka theko, kwaloso kata ka otudore kod jogo ma nyaka sani koro chopegi pi oula oseywero. Ji onego bed ni rito ler e yo machalo nade. Kwachako kod wachno mar chope ma nyaka sani koro pi oseywero. Onego bed ni ji koro nikech wanyalo wacho ni gino losruok en gino ma bendi wacho ni en call of nature. En gino matimore pile ka pile, jomoko pile ka pile maponono koki answer to that call of nature inyalo bedo ni tuo, inyalo teri kata hospital. Onego beni sani koro ji rito ler e yo machalo nade. Yes, ponono chope onge ma ji nyalo dhiye. Ji odag e yo machalo nade mondo wapogre kod gamo tuo, wachak kata kod tuono mar kolera masani ponono ikelo kod pi mochido ma ponono ng'ato nyalo modho kata nyalo riwore gi pi kata chiemo mochamo. Ing'eni sani kaka wantiere wayudo ni nitie jok modak kuonde ma pi nitie, pi osebiro, kaka koro wach kata ni Nyando. Kata ka ot wuon iyudo ni pi osepong'o ot, koro kata mana choni be pi osepong'o, manyiso ni ok inyal wuok ni koro imanyo cho, to nyaka ikonyri. Koro iyudo ni en sida maduong' ma yudo ji, emomiyo ineno ka igolo jomoko titero kamoro ma ging'e ni gin safe, ma ginyalo yudo cho, ginyalo yudo chiemo, to ginyalo timo gik mopogore opogore ma del dwaro. Manyiso ni jok mantie kuonde ma pi osekudore kata kuma oula ng'enye to onego bed ni golo kanyo. Mano achiel, niwach kowegi kanyo to onge kaka ginyalo konyore. Mar ariyo, gik ma gitiyo godo kata mana wacha ni pi modho, mago onego bed ni giyudo gimodho pi maler kata ma gitedo godo, onego bed ni bedo maler kata seche moko ichwako. To jogi wayudo ni gin gi sida ahinya niwach kata mana chwako ok ginyal, niwach jomoko yudo ni tiyo kata mana gi yien gi kendo to pi osepong'o kanyo. Manyiso ni onge gimonyalo timo. Momiyo ineno ko wacho ni kech nyalo ka jogi to onge gima ginyalo timo mana ka serikal emo konyogi. Manyiso ni serikal ema nigi ting' maduong' monego bed ni gologi kanyo to terogi kuma ginyalo konyore. Sani waneno ka nitie organization mopogore opogore kata mana Red Cross maneno ka koro chwalore donjo to chako konyo jogi. Niwach jogi ok onego bed ni bedo kanyo niwach onge gima ginyalo timo. Seche ma pi opong'o kanyo no ok inyal dhi e cho niwach cho opong'. To mana ka serikal emo kelo cho moko meginene to koro ibokete kanye kaponi oula be opong'o kanyo. Manyiso ni wuok kanye ma nyalo konyo. Seche ma giwuok kanyo manyiso ni koro preparedness bedo ni wa prepare for future. Ok sani to goro nyalo mana golo gi kacha to watero gi kama ginyalo konyore. Ato mana kaka iwacho kanyo ka dogi kanyo Jerry, nyaka sani koro iwacho ni kogol gi kuonde ma pi osepong'o gi kata kuonde ma pi osepong'o. Wach ni kata ponono ng'ato odak e ode moro to pi opong'o. Kinde duto wang'e ni nitiere rescue centers mopogore opogore ma kuonde ma beto ting'ore gi malo ma jopiny thoro dhi. Kata kuonde go, kata kwang'iyo history mar oula mosebedo ka ywero ji, kuonde go be ji jagamo tuoche mopogore opogore. Kuonde ma ji wuoke ka koro giringo ka giwuok miergi ka gidhi e rescue centers mar mondo mi koro giresre kacha to ka pi oula oseywero gi kuonde mane gidake. Kuonde go to nego bed ni giketo ler e yo machalo nade, nikech kata kopogore koda tuoche ma ginyalo yudo ka giyoro pi molil miwacho kanyo ni kaka bilharzia, kuonde ma koro ji odake mang'eny, nikech yudo ni kachacha inyalo yudo kata ni kwatiyo kod ranyisi no nyalo bedo kata klas moro to klas kanyo ji te ninde. To kanyo bende onego bed ni giketo ler e yo machalo nade mondo kik gigam tuoche kata tuo moro amora. Wan gi gimiluongo ni 4Fs seche ma wapuonjore wach geng'o tuoche machalo kamagi. Ma 4Fs gi achiel kuom gi en fingers, manyiso ni lwedo. Gin gik ma seche moko lweti cha in emidhi mulo godo chiemo to emidhi chamo. To wan gi chiemo be ma koro waketo food, mano the second F. To wan gi flies gin lwang'ni ma be seche moko yudo ni lwang'ni magolo chilo ka to tero kata mana chiemo. To king'iyo wachno to manyiso ni ler monego bed ni wabedo godo
lwetwa onego bed ni waluoko seche te. Seche waluoko lwetwa manyiso ni wageng'o tuo kata kute mondo kik donje seche mwachiemo kaluwo yor lwetwa. To chiemo ni be onego bed ni ichwako maler titede maler, manyiso ni onego bed ni kata mana seche motoke itoke e san maler. To kwang'iyo mar adek to waneno ni onego bed ni kata mana ginene kata flies seche wageng'o flies ni be kata mana cho F mar ang'wen en cho kata mana waluongo ni feces ebe onego bed ni wakete wadhi to wayudo kata mana cho mana latrines kamano to kuonde ma ji oter kata rescue centers gi onego bed ni piny kelo kata piny owacho kelo choche ma inyalo ting' tigolo kanyo, manyiso ni to onego bed ni giromo niwach iyudo ni seche moko jogi ng'eny kanyo kabisa, to kapo ni okel matin kata choche tin be shida ni be nyaka wuogi, manyiso ni capacity bende onego bed ni bedo maromo gi gik manitie kanyogo kata mana facilities manitie kanyogo, ma choni onego bed ni gidhi kata mana e latrine to gi make sure ni seche miwuok e chocha tilogo, seche midwa chiemo ilogo, to seche midwa modho pigni be nyaka ing'e ni oa kanye, niwach sechego iyudo ni pi mang'eny oselil, niwach seche ma koth nitie to pi mang'eny lil, to koro pigni onego bed ni ing'e ni oa kanye, manyiso ni piny owacho be onego bed ni konyo jogi gi pi maler, kata kamano to nitie kama inyalo chwake pi ma ginyalo modho kata ma gitedo. To wang'eyo ni sani mana ka pod wantiere kar pi kanyo jeri, sani bende kaka wachako iwacho ni ponono jogo ok nyal kata yudo yo makare kata mar chwako pi, kaluwore ni ponono moko kuom gi ponono tiyo kata gi kendo ero pi osepong'o kendo kacha matine ni kendo ng'ich ok nyal kata liel e yo makare. Moko kuom gi bende wanyalo yudo ni moko kata kuom mwandu maggi obed kanyo kata mag udi bende pi oulo ywero. Pi maler mimodho kopogore kod mano michwako, kaluwore ni ponono chwake nyalo bedo matek ka ahinya ne jogo ma tiyo kod kendo kata ponono jogo ma tiyo kod yore mamoko. Kopogore gi chwako pi, yo mane machielo ma bende jogo ma sani koro pi oula kelo negi midhiero mopogore opogore nyalo make sure ni giyudo godo pi maler mar modho, mar mondo mi wang'e ni tuoche mopogore opogore ahinya kata kaka mano mar typhoid jabiro kata jakere kowuok e pi mochido kata chamo chiemo ma ok ni kare. Apart from chwako pi to nitie gima itimo ni water filtration, to en gima seche moko ok apar ka nyalore mang'eny kuonde ma chalo kamago, niwach iyudo ni kata mana ka jogo seche moko kata lewni ma girwako ema gionge go ma ginyalo loko, niwach seche moter gi rescue centers go to iyudo ni ging'eny to ng'eny gi ok oting'o kata gik ma ginyalo konyo, kata mana blanket seche moko gionge godo ma ginyalo umore. Koro seche moko wanyalo timo water filtration, to kok kamano to wanyalo konyo gi pi mong'iew ma seche moko kata ka rescue teams kaka Red Cross kata mana piny owacho county government onego bed ni tero ne jogo pi ma ginyalo tiyo godo seche ma gidwa modho. Nyithindo matindo dwaro pi, mon manigi mapek be dwaro pi, koro onego bed ni itero negi pi kuma gintiere no ma ginyalo modho kata mana bottled waters. To bottled waters go seche ma gisetiyo godo gigi plastic gi onego bed ni ging'eyo kaka i-dispose, manyiso ni disposal be onego bed ni keto e yo maler makare mondo gol gigi kik chak doge e pi mondo kel shida machielo. Akia kwaseyudo Fredrick Oluocha ka intiere kaunti ma Kisumu ka bende otudore kodwa achiel kachiela kokalo e yor Zoom ka intiere kaunti ma Kisumu. Yawre Fredrick okinyi ma kawuono, in kaka director mochung' ne thieth mar oganda e kaunti ma Kisumu. Akwonga ami thuolo mar mondo mi imosa nyakwara Ramogi Ajwang' maneni okinyi ma kawuono, ichiew nade ka intiere kaunti ma Kisumu okinyi ma kawuono, ka tinyiswa ni nyaka sani e kinde ma koth chwe jopiny onego bed ni keto ler e yo machalo nade, kata ponono usetiego jopiny kaka ginyalo dak e yo makare mar mondo mi gipogre kod tuoche manyalo bedo ni muoch e kinde gi ma koth chwe. Fredrick. Oganda wa ma joka nyanam kamoro ma gintie e Kenya ka. Mar ariyo atimo mos ne jogo ma kamoro oula ose affect kata osegolo kuondegi mag jot kata mag dak. Mar adek to anyalo koro duoko penjo mari mar mondo mi aler ne jogo nyalo mondo mokwongo sama koro waneno kapo ni oula biro kuma wantie ni wakaw thuolo mar dhi kamachielo mabet ni kod malo ma ok lad nya chope kata oula chope.
Mar ariyo ka wasewuok mwadhi kuondegi nyaka koro warit ler mar choche mawatiyogo onego bed ni koro waiko, ok ni wadhi adhiya e cho oko kaka wacho ni purono. To kata kamano county government ma Kisumu wantiere gi mobile toilets, koro mago watimo assessment, wang'eyo ni kuonde mago obedo affected, koro wabiro neno ni choche gi obet. Wang'eyo ni kuonde mang'eny obedo affected. Nyakore Mugia Jwanga wantiere kod ng'ikruok e yor tudruok. Sani bende wanyalo wacho ni chal mar kor lwasi ok ni kare ahinya, ponono internet connection ema onge makare. Kata kamano ang walose kendo sani oseduogo, oselose yo makare. Inyalo dhi mbele Frederick. Koro oula ni wayudo ka en gima affect e Kisumu te. O affect Nyakacho, affect Nyando, affect Kisumu East, affect Femi, affect Kisumu West bende. Koro miyo wako mana jopiny ni warit ler ka sana gige mag modho ka pige ma wamodho nyaka bedi ni en pi ma wathiedho kod pur kata chlorine. To pi bende wamodho onego bed ni okani jerrycans, nyicha ne wapogo jerrycans moko chien kanyo, to podi wadhi pogo gi podi mondo mi kik bed ni mano ema nyamiyo ji yud tuo. Nitiere mopogore opogore, chafu mopogore opogore, nyaka wane ni magi bende waketo kama owinjore mondo mi kik gibedi ni gin magichagi pi dhi kawogi to tero gi pi wamodho to koro gibede chiemo, kata losruok ok walosre maber tiyudo ka okowa pod dhi duogo moa chami kaka nopimo 4S no, bende ni iyudo ka okowa cha dhi lwang' ni dhi kawe gime chiemo, wabe wakaw chiemo wachamo, koro iyudo ka mago gemo tuoche mag ambululu. Koro miyo nyaka dwa rito, nitiere kuonde ma tuoche moko bende biro ne wach pi kaka bilharzia, koro onego bed ni wawuotho kod gumboots. Ng'eyo ni watemo manyo gi partners wa mondo mi wayudi gumboots wabotemo pogogi, but ang'eyo ni moko bende wapogo chien kacha, nikech kok watiyo gi gumboots tiyudo ka bilharzia nyalo dhi mabedi. Nitie moko ka net ma iurogo, nikech sama kamae iyudo gande ka malaria medore nikech suna ng'eny, to suna ni ema lando tuo mar malaria. Koro nyaka wane ni wabedo ei net malaria odhi omedore. Chiemo ma watedo ne bed ni wachwako kendo waumo mondo mi kik wayud tuoche mag ambululu kaka typhoid kata dysentery kata mana amoeba. Omiyo onego bed ni walogo kendo walogo kod sabun. Oseyudore ni ka walogo gi sabun to geng'o tuo mag ambululu kata malo 30, kata mana tuoche ma bende luwo yor yweyo kata breathing system bende ka walogo to logo no duokogi kata malo. Waket giwa mag logo. Ang'eyo ni county government ma Kisumu bende temo pogo gige mag logo go, wabiro wuotho gi jogo ma ute ma obedo affected gi oula gi mondo mi wanen ni giyudo gigo mag canopy, giyudo sabunde ma ginyalo gigo mag thiedho pi kaka chlorine. Fred, ilero kanyo makare ahinya, mak mana ni bende dagom mar penji kaka director mochung' ne thieth mar oganda e kaunti ma Kisumu. Bende ukawo thuolo makende mar mondo mi ponono utieg jopinya e wi yore makare mag rito ler mar alwora ahinya nyate kinde gi makoth chwe, nikech yudo ni ponono ng'ato kaka nodak chon gi kaka odak sani onego bed ni bedo kod pogruok. Kalo ni nyaka sani pi mochido nyalo bedo ni riwore kod pi monego bed notiyo godo. Bende upuonjo ji yore makare ma ginyalo maintain godo ler e kinde makoro sani koro koth mapek chwe. Kata kamano inyisa ni walalo Fred mana matin kendo, kata kamano waloso weche mag tudruok, wabro bedo ka watudore kode kendo achiel kachiel. Penjo makamano obro bedo kod duoko. Jere ka duoko korka kori nyaka sani e kinde gi koro koth chwe, ere kaka wang'eyo ni jogo ma thoro bedo kod hinyruok ahinya e kinde ma ponono nitiere kata alwora ma olila, ponono kata ka tuoche muoch, gin mine mapek achiel kod nyithindo matindo ma bende thoth gi ema bende wanyalo
wanyalo bedo kwaneno kata kuonde ma ji ma ojote nitiere ahinya jogo ma pi oula odaro kuondegi. Ere kaka mine mayach kata mine mapek kaachiel kod nyithindo matindo onego bed ni ritore gi sani kata kaka onego bed ni rito nyithindo matindo mar mondo mi kik gigam tuo moro amora ma pono nyalo hinyo ngimagi ahinya to nyithindo ma koko nyuol mantiere buo higni 5. Nyithindo matindo mokwongo wang'e ni gin gi immunity mar kata mana ginene gik matego del ni piny. To ka gigo ni piny to yudo ni tuo matin kata mana kute matin kodonjo e igi to landore mapiyo e del. Koro rotege mag del gi gin achiel kuom gima miyo nyithindo matindo kata mine mapek yudo tuoche gi e yo mayot. Onego bed ni nyithindo ka nindo to ginindo kata mana i net kaka daktari owacho. Niwach net en achiel kuom yo ma onyalo geng'o godo malaria. Mar ariyo, gimoro amora mwamiyo gima gichamo. Ng'eni wan kaka jomadongo wan ema wang'iyo wach nyithindo. To nyathi kaponi ok ologo maber, onego bed ni make sure ni gichamo chiemo maler to gilogo gi sabun kaka daktari owacho. Manyiso ni wan ema wan gi jukumu maduong' mar konyo nyithindo gi mondo kik yud tuoche gi. To nyithindo be seche moko iyudo ni nyalo dhi oko kamoro amora. Seche ma gidhi losore cha. To ng'eny gi kwan e town kata watiyo gi pampers kata diapers. Kwa seche ma watiyo gi pampers go, kocha iyudo ni jogo ok nyal tiyo gi pampers. Manyiso niya, wan kaka jonyuol onego bed ni wang'iyo ni nyithindo gi dhi oko e yo mane. Ka gidhi e cho kata ka gidhi oko, to inyalo kawo oko no, tidhi wito kata mana e cho, kuming'eyo ni ok nyal timo nade, ok nyal lando kata keyo tuoche gi. To mine mapek be wayudo ni gin gi shida machalo kamani wach seche ma ng'ato pek cha, to roteke mag del mage be dok piny. To seche ma roteke mag del odok piny, be onyalo bedo gi shida mar tuoche gi niwach yudo ni malaria e achiel kuom gima nyalo chando mine mapek. To malaria seche ma suno kai, kute mag malaria donjo, to kose donjo to nyalo donjo nyaka e nyathi. Manyiso niya, inyalo po ka ilalo nyathi gi nyathi nyalo yudo malaria gi ich. Koro en achiel kuom gima nyaka wang'i sani kabisa jogo mani kuonde ma piyo kudore kata jok mani e flooded areas onego bed ni wang'iyo ni seche ma gidhi nindo cha to gidhi nindo buo mosquito net. Manyiso ni piny owacho onego bed ni konyo jogo niwach ing'e ni seche moko ogol gi kuonde ma gidake oter gi kuma koro gin e rescue areas. To rescue areas ni onego bed ni wachiwo kata mosquito nets ma gitiyo godo. To mosquito nets gi onego bed ni thiedho. Ndiga kithiedho gi keto gi yath mag geng'o kata mana ka suno chopo kanyo to ok nyal kata bedo kanyo e yo mayot. To kako wacho, pige monego bed ni modho, either ni wachwako. Kok nya chwaki, to seche moko inyalo kata migi gi piny owacho, inyalo kata kama jok manyalo konyo. Kok kamano to wanyalo kata mana tiyo gi kako wacho ni owacho ni wanyalo keto chlorine, wathiedho kata gi chlorine. Onego bed ni puonjo gi yo maler kaka gitiyo gi yedhe go kata mana kaka gikano pige go. Koro nyithindo gi kata mine gi onego bed ni make sure ni wamiyo gi pi maler ma gimodho mondo kik giyud shida. Niwach iyudo ni mama mapek koyudo shida kata mana mar diep to nyalo tere gi ng'wech moloyo ng'ama ni kare kata mana ng'at maduong' mani kare. Niwach iyudo ni roteke mag del magi odok piny. Koro onego bed ni wang'iyo gi kabisa moloyo. Ilero kanyo makare ahinya. Wadoga ne ir Freda, director mochung' ne wechego mag thieth mag oganda e kaunti ma Kisumu. Fredi wacho ni nyaka sani kaunti ma Kisumu osegoyo okenge mopogore opogore mar konyo jopiny ahinya mar mondo mi gipogre kod tuoche e kindegi ma koth chwe. Kata kamano penjo en ni bende nyaka sani osetieg jopiny e wi yore mopogore opogore ma ginyalo tiyo kod gigo ma uchwalo negi, obed kata gigo mag luoko lwedo kata gik mopogore opogore ma koro uchwalo negi. Kata kamano akia ka Fred winja yo makare gi sani. Freda penji ni nyaka sani bende usekawo thuolo makende mar puonjo jopiny e wi kaka ginyalo rito ler margi ahinya to e kindegi ma koth chwe. Kata obedo ni nyaka sani koro ichwalo negi kony mopogore opogore kotudore kod yore makare kata chwalo negi pi mano maler ma ginyalo modho kaachiel kod kata nede mageng'o suna mar mondo mi kik gigam tuoche mag kaka mar malaria. Fred. Wasebedo ka wapuonjo piny weche mag rito ler kata kaka onego bed ni gitimo sama weche mag oula ni. Ka wasebedo ka
watiyo kod nyamrerwa kendo wasebedo ka wawuoyo nyaka e radio, watimo radio talk show kod jowa miluongo ni jo health promotion officers, gin jogo malando weche mag ler kod rito ler mar alwora ka gisebedo ka gin e gwenge. Watiyo kanyakla bende gi Department Special Program kod department mochung' ne administration. Teneno wan gi village administrators, wan gi sub-county administrators, to gi joma moko migawo mopogore opogore e county kanyaka migawo mar pi. Watemo puonjo oganda mondo mi one ni girito ler kendo gitiyo gi pi maler, kata mana chiemo bende gichamo chiemo maber, gi kaka onego bed ni girite kendo giumo chiemo mondo mi kik kute maricho magemo tuo donje. To Fred, wang'eyo ni kindegi ma koth chwe wantiere kod gino miluongo kanyo kod dho ngere ni waste management. Ponono gigo ma ng'ato osetiyo godo to gin gigo molil monego bed ni ponono iwito e yo ma ok ni kare. Wang'eyo ni kindegi ma koth chwe ahinya mapek to kendo kelo ula. Wechego mag waste management kata wito taka molil ponono nyalo bedo mapek ahinya. Bende chenro kaka magi monego bed ni iketo makare maneno ni taka owite yo makare mar mondo mi taka makamago ponono kik riwre kata kod chiemo kata kod pi mar nyalo miyo jopiny yudo tuoche mopogore opogore. Fred. Kamano ka watiyo kamoro achiel gi Department mar Environment, waneno ni containers mondo bed ni okel machiegni gi jopiny mondo mi obedi ni yugi ma koro idwa owiti kata okan e yo maber. Wadwaro ni mondo jopiny obedi ni kaponi wan gi waste gi to waketo gi, nyaka keto kando moro moti minyalo kete kata mana jwala moro, kaeto eka wadhi waketo kamoro achiel e container mar county kama idhi ichoko gi tinga to kae wadhi warito kata ok wawito waste gi kata yugi gi yo maler, to yugi gi nyalo dhi kendo kuongo drainage system mamedo flood no. Kata kowe mano, yugi gi pod nyalo miyo yugi gi dhi e pi ma wamodho kaeto odhi e nam. Ochopo to odhi koro kata mana chiemo mwachamo kaka rech bende odhi onego. Koro omiyo kar wito yugi kata puko yugi ni onego wang'i kabisa kendo wa make sure ni kamoro amora kata rescue camp moro mwantie nyaka wadhi waket container moro ma wanyalo dhi wawite yugi gi kasto county bogemo container mikete otinga biro to kawo. To bende adwa ni lose wachno mar ponono wantiere kod ponono kinde ma koth chwe bende wayudo ka nitiere odundu moko kata nitiere kod wanyalo luongi kod dho ngere ni sewage system. Bende wanyalo yudo ni nitiere gwenge moko ma sewerage system margi ok ni kare. Kalo ni koth ka chwe to ponono kata sewage no pi nyalo pong'o bende to kendo nyalo kere maket alwora makamago ponono bed kata kod tik marach, to bende sewage makamano nyalo donjo kata e pi malera ma bende jopiny tiyo godo. Wechego mag sewage jopiny sani onego bed ni timo nade mar mondo mi sewage makamano ponono kik muoji madonj kata e pi mamoko. Fred. Sama chalo kamae maula nitie, kapo ni ok wawito yugi yo maber to yugi gi yudo ke madhi ga di chenro mwatimo gi sani en neno ni sewerage system gi drainage system oyawi kendo pi kalo kata yugi maricho mag pi kalo yo makare ma ok ni gipong' kendo gipukre oko, ma mano nyalo miyo lando tuo. Sana yudo kapo ni sewage kata yugi uga modhi molandore oko tiyudo kata lwang'ni dhi to donje pod luoro ma process machak gemi chiemo mwachamo magin matuche magambuluno. Koro waneno ni wayawo drainage system gi kendo kata sewerage system bende wayawo mondo mi wane ni pi ringe yo makare ma ok bi opukore oko molando tuoche maricho manyalo gemo tuo mar ambuluno.
Jerry kadu kurka kori nyaka sani in kaka daktari mabende wantiere godo e studio kai mabende pono lero nwa mo kuom tuoche mabende nyaka sani ji nyalo gama inya te kinde gi makoth chwe. Wang'eyo ni Jerry kato bedo ni watemo mar mondo mi wajiw jopiny kinde makoth chwe topo nono konego bed kata ni yoro pi kacha gitien. To wang'e ni nitiere nyithindo matindo. Nyithindo gi wang'e ni ponono nyithindo to ero tugo ahinya. Inyalo bedo ni bedo gi nyathi kae to dakika matin osiwuok kata oko ochako yoro pi. Onego bed ni nyithindo moko kuom gi moko nyalo bedo no sechopo age ma inyalo loso kode tingse ni kitimo ma to ma nyalo yudi ma ok ni kare. To moko matindo gi ere kaka wanyalo bedo ni warito gi yo makare. Ahinya mar mondo mi gigam tuo mar bilharzia ma ikelo ponono ka ng'ato omulo kata oyoro pi molil. Matindo mok inyal puonjo to wan kaka jonyuol emonego bed ni wang'iyo gi kendo watayo gi gik ma gitimo. Nitie gik mo onego bed ni wang'iyo kata kaka gidhi oko, kaka gilosore, onego bed ni wang'iyo ni gilosore yo mane, to kapo ni nitie yo ma wanyalo konyo godo losruok no kata ka gitiyo gi pampers, to wang'iyo kaka wa dispose. Daktari owuoyo e wach disposal no. Nitie disposal mopogore opogore, nitie kuonde ma ikane gik ma nitie waste ma wach ni motigo do man chiemo, to nitie waste moko onego bed ni bedo ma onego bed ni iwito kama bor kata manecho, to nitie moko onego bed ni nitie kuonde kata mar plastic me ikawo gitero gi kata mana renewable kata gini maging'e gitimo go. Koro wan kaka jonyuol onego bed ni wang'iyo nyithindo gi, to onego bed ni wakwero gi kendo wang'iyo make sure ni ok giwuothe e oula kata pi molil. Niwach gik moko kaka bilharzia yudore pi molil. Koro yudo ni seche moko ma gidhi gitugo cha, to wane monego bed ni wang'iyo gi ni to gitugo kanye, to ka gitugo girwako gambut kata ere kaka wanyalo konyo gi. Molo mano to chiemo mwamiyo gi onego bed ni gichamo chiemo e gik maler kata mana sende motoke onego bed ni bedo maler, to onego bed ni make sure ni nyithindo gi ologo kendo ologo gi sabun kapok gichiemo. Samora mora ma giwuok kata mana e cho kata mana seche moko giyalosore bende ber kwa make sure ni gilogo, to wapuonjo madongo ka mondo make sure no logi kapok gitimo nade, kapok gisewuok e cho kata kapok gichiemo. Koro mage gik ma onego bed ni wang'iyo, waluongo ni preventive measures. Wang'iyo kaka onego bed ni watimo. Wan wanyalo to kapo ni wayudo tuo, to be onego bed ni koro wang'iyo kaka wathiedho tuo ni e yo mapiyo mondo kik olandre moloyo kirito tinena ka tuo ni chako landore to jogi bingo wang'e ni koter gi e emergency kata safety area ni yudo ni koro ging'eny, to seche ma ging'eny ni tuo ni be landre e yo mapiyo. Adwa ni wakaw yweyo mokwongo mondi e twak mar okinyi ma kawuono, to kwaduogo Dr. Jerry bende biro nyisowa ranyisi mag tuoche mano obed kaka mano mar nyaldiema, obed mano kaka mar bilharzia kaachiel kod mano mar malaria masani nyalo bedo mang'eny ahinya mar mondo mi ji obed akicha ponono koneno ranyisi mag tuoche ma kamago. Ahinya to jogo ma pio ula kelo negi midhiero to ginyalo manyo thieth e yo makare mar mondo mi ng'ata kik wit ngimane kalure kod tuo. Nyakwara Mogejwang' yena mar mondo mi akaw yweyo mokwongo e twak mar mokwongo kinyi ma kawuono kama watwako tudore kod rito ler e kinde gi makoth chwe. Med chwalo ote penjo mora mora, abro bedo kasomo gi achiel kachiel tok yweyo mwakaw gi sani. Kik idhi mabor. Huku akaongea na mkubwa ndo nini tukasuggest ni tufanye DNA. Hebu tueleze nini ambacho kilifanya bwanako ashuku kwamba mtoto si wenyu? Alikuwa amekaa sana. Alafu alikuwa anakaa mbaridi. Bwanangu ndo aliona hivyo. Sasa ndio maana alisuggest hivyo. Sasa ndo tukapewa ruhusa ya kuenda huko City Mortuary, ndo tukapigia DCI Juliet.
tukampigia tukamwelezea hivi na hivi, akakuja sasa tukafanya samples, hata si tuchukuliwa samples ya mtoto na mimi. Ambapo mlifanya DNA ilionyesha results ni nini? Mtoto si wetu. Saa nini tukaanza. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ka osiep motegno kod johort moherore ritore. Yako chia. Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musajaka dala. Justice for all. Miane ngima nyarko chia kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruotho miyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tie jakaribu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakucha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyarko chia. Tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. I got my cancer when I was 16. I explained to the doctors, they told me that it's just adolescence, I'm just maturing. We see cancer even in one-day-old babies. Ang'o makelo kansa? To be thieth mare nitie. 50% of cancer treatment is information. To e okang' mane? The doctor tells you go and look for $1 million. You have no choice. Be in jatuo mar kansa kata jatuo mane otony e thieth mar kansa? My hair has gone, my nails, even the feet, they are all black. Kansa e kuku mar wach. Dweni achiel kachiel e Ramogi TV. Tich adek tarik 29 dwe mar 11 higa mar 2023. Kik bai. Machiegni kendo nyako Ramogi ajwang'e twak maromo kuongo e chenro mar Ruupiny okinyi makawuono kama watwa kod rito ler kinde koth. Kaponi kitudri kodwa kod sani pokide kahinya antiere kae kod Dr. Jerry Okelo ma en daktari e kaunti ma Nairobi kae, kachiel kod Frederick Oluoch, director mar thieth mar oganda e kaunti ma Kisumu, kwatwa kotudore kod yore mopogore opogore ma ji nyalo ritore godo gi sani e kinde gi makoth mapek chwe e gwenge mopogore opogore pacho kae mondo gipogre kata gigeng'a gamo tuoche minyalo kel kod pi oula mochido mamoko kuom gi nyalo bedo ni yoro kata gi tiendgi. Asingo nini tok yueyo mwakao abro bedo ka somo moko kuom ote ma usebedo kuchwalonwa kokalo e yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Achak kod ote mokwongo mar Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni kaber to sirikand county onego provide ne jok ma oula oywayo pi maler mar modho, to ne joka mane town to koro ber ka wanyiewo pi modho mar kanjo ni to wanyiewo pi modho. Owacho ni mar kanjo ni to oyo. Wacho ni ponono mano ok nyal bedo makare. Ong'wen Junior wacho ni watching live from Sondu. Wacho kanyo ni wachwak pi maler mano mar modho kata waket water guard. Piny ng'ich warwak lewni makelo liet e dendwa moloyo to sani wan e yor menyo oko to koth chwe. Wacho ni wating extra sweaters, umbrellas to gumboots lazima. Mogika wacho ni kik watimre wangwana ni koth kosegoi to iluokri pi mang'ich ma nyalo kelo tabu. Anongwe Junior Oweyi mano paro maliw kanya hinya. Omondi Lawrence wacho ni okenge te kaka bede alwora maler kod rango chiemo kata pi kapok watiyo godo nyaka koro rangi e yore te. Erokamano ahinya kuom ote makamano. Shalino Tieno wacho kanyo ni nice topic. Wacho ni they say that cleanliness is next to godliness, so one has to look for proper hygiene, and by that I mean eating when our hands are clean, staying away from those food from roadside, and above cleaning our toilets even with detergents. Wacho kanyo ni to avoid cholera. About malaria wacho kanyo ni we should sleep under treated mosquito net. Mano paro maliw kanya hinya Shalin.
Joseph wacho ni en mana keto ler e okang' mamalo eka wanyalo geng'o tuoche manyalo biro kod pi mochido ka bende wacho kanyo no rito twak kata kamano twak dhi mbele gi sani. Ote mogika mar Peter Owuora. Peter kawuok Shilingi Market, Central Kanyamkago, Uriri constituency, wacho kanyo ni owinjore wabed gi chope malera, luoko lwedo gi sabuna. Mago mana moko kuom ote ma joneno magwa chwalo no okinyi makawuono. Nyakwara Ramogi Ajwang' in bende chwal mana ote magi, wabro bedo kwa somo achiel kachiel. Jerry kapok ne wadhi e yueyo, penji kacha ni nyaka sani ero koro wasebedo kwa tieko ji yore mopogore opogore magi nyalo ritore godo ahinya to e kindegi ma koth mapek chwe mondo kik gigam tuoche. Kata kamano wantiere kod tuoche mopogore opogore mikelo kod pi mochido. Ponono ni tuo omako ng'ato, gin ranyisi kaka mage ma ng'ato nego bed ni ng'iyo ma kaponono ochich ni entiere kod ranyisi makamano to nyalo ringo odhi od thieth kik tuo nyore ma koro nyalo chopo okang' ma kata wito ngimane. Wacha kod tuoche mopogore opogore minyisowa ni ji nyalo yudo mang'eny gi sani. Kwa chako gi tuoche ma yudo ni landore mapiyo kaka nyaldiema kata kolera. Yudo ni mago monego bed ni wang'iyo sana niwach kaponi ng'ato kia ranyisi to nyalo kawo ndalo mang'eny to ndalo mang'eny mokawo ni be yudo ni seche moko onyalo miyo ji mang'eny yude kata olandore mapiyo. Achiel kuom ranyisi ma wanyalo yudo kuom nyaldiema en ni ng'ato yudo ni ng'ama tuo mako to chako ng'ok. To en ng'ok moro ma seche moko yudo ni en ng'ok madhi mabor to en seche te. To en ng'ok moriwre gi dhi oko mar diep. Yudo ka ng'ato ng'ama yudo tuo mar nyaldiema yudo kod dieo mang'eny to seche go dende rumo mapiyo to nitie liet kata gi ng'ich moro mabiro waluongo ni chills mabiro e del manyalo maki kendo yudo ka dende ol kabisa. Koro mano ranyisi ma kineno to ber kiringo e osiptal. Mar ariyo wanyalo neno kata gimoro ni typhoid. Wan gi typhoid. Typhoid en tuo ma be seche moko mang'eny ne yudore e pi mwamodho kata mana lwedo molil kata chiemo molil. To achiel kuom ranyisi en mani koro typhoid nyalo budho matin kapok ochako ranyisi ne pok oneno. Ng'ato nyalo bedo gi wich bar, seche moko en gi del malit, to diep moro be biro ma seche moko diep no yudo ka en pipi ma waluongo ni watery stool. To onyalo chalo kagima en pi moluok godo rice kata mana ochele. Seche miluoko ochele cha pi madong' cha inono ka diep no chalo kamano. To en gi ranyisi manyalo biro manyalo budho niwach typhoid mondo ne waluongo ni incubation period mare budho nyalo tiyo kata mana seche moko jomoko kata jumbe ariyo jomoko kata mana dwe achiel. Manyiso ni ok en kaka nyaldiema mabiro mapiyo piyo. To nitie gik moko kaka E. coli be en kute moko ma nyalo ma be yudore pi kata mana H. pylori be yudore pi. Yudo ni seche moko seche ma ginene no donjo kute go donje yi to iwinjo ka nigi kuot moro kata mana muya yamo moro nitie ma yudo ni idwa winjo ka gimidwa dhi e cho seche te to kata kidhi e cho to ok wuog malong'o to ich be muori ka to liet moro be inyalo yudo kata jony mar del yudo ka dendi be ojony matin. To nitie gimiluongo ni H. pylori. H. pylori en kudni ma okelo ulcers ma seche modonjo kuomi cha to ochako chamo iyi to oloso adhola manyiso ni mondo chop kuma koro olose adhola no mano yudo ni osebudho kabisa e dendi. Onyalo bedo kata mana dweche 2 kata dweche 3 lakini ka pok obudho seche ma pok obudho no e diere ka biwinjo ka iyi moro be chak dugo muori winjo ka iyi kuot ma kidhi e cho to muya wuok mang'eny chobe seche moko yudo ka dhi mopogore opogore seche moko yudo ka en diep seche moko makore kendo otek ma koro in gi constipation. Koro mano be en achiel kuom gik ma H. pylori kelo. Chutho to bilharzia wayudo ni en oyudore pi to onyalo donje kamnie to kochope kamnie to yudo ni owuok e kamnie to onyalo donje i dend dhano to kodonje dend dhano to onyalo donjo through the skin manyiso ni odonje piend dhano to seche ma yude cha onyalo dhi odonje e kori seche moko jomoko dhi odonje e igi jomoko to dong' mana gi e pien kanyo ma seche ma yude tinono ka nitie rash moro kata ruodho moro manyalo wuok e dendi ma be seche moko winjo ka nigi guonyo. To kokamano to iyudo ni kodonje kori be ibodhi yudo ahonda moro madhi
madhi wuok to ahonda no ema seche kaka sani wan gi floods koyudo ng'ato manigi kuonde manitie kuonde machalo kamago achiel kuom gima onego bed ni wang'iyo en bilharzia. Malaria en achiel kuom tuoche machando ji seche machalo kamagi. To liet mar del gi jony mar del e ranyisi madongo monego bed ni wang'iyo gi wich bar. To seche ma ng'ato nigi malaria winjo ni kae be kata chiemo ok odwa. Owinjo ka dhoge rach. To seche moko be kech. To kong'ok niwach ok ochiem to ineno kogolo iluongo ni bile gi dho ngere. Ma seche moko injo ka gimoro nitie makech mawuok gi iye. Mano nyiso ni ok ochiemo. To magi ranyisi ma malaria ni godo. Kuom miyo manigi mapek monego bed ni irito e yo makare, malaria en tuo ma kaponi winjo ka ng'ato chako ywak ni winjo ka wiye bare to dende jony, dende be lit, liet moro be nitiere, onego bed ni ringo kode e osiptal mapiyo mondo yud thieth e yo makare kapok. To tuoche mopogore opogore ma bende nyisowa ranyisi magi ma ji onego bed ni ng'iyo nyaka sani. Nikech kinde ka kinde iwacho ni ponono kata ka ng'ato tuo hewo to moko kuom gi gin mago ma ponono kofweny mapiyo tinyalo timne kata gino ma bende iwacho ni en kony mokwongo mapiyo. Mano miluongo ni first aid ma inyalo timne ng'ato mapiyo. E kind tuoche go bende ponono nitiere yo ma inyalo tim godo first aid mapiyo ot kae. Ma kata kuma ng'ato nitiere mar mondo mi kata e kinde ma koro chopo osuptal koro chopo ka bet oberbere ma ponono kohewore ahinya manyalo miyo wito ngimane. Tuoche gi iyudo ni ng'eny gi gin tuoche diep kata gi ng'ok. To gimiyo ng'ato ol kaso ng'ato be bedo gi gimiluongo ni dehydration. Dehydration ni koro ilalo pi mang'eny e dendi. Koro kapo ni nitie kama chiegni minyalo medie pi kata kok ing'ogi, kapo ni ok ing'ogi timiyi pi mimodho mondo mi idwok pi moselal. Seche moko idiewa to ilalo pi mang'eny kuom diep. Koro pi mang'eny minyalo miyi kata iruwo kata ng'ato nyalo kata ruwo gi chumbi gi skari matin to miyi modho mang'eny. Mano nyiso ni mano nyalo konyi. To kapo ni ng'ani ng'ok, koro nyaka itere e osiptal mondo miye yath machungo ng'ok. Niwach kok ichungo ng'ok to gini be bodhi mbele. To nyaka mede pi bende. Koro first aid kata mana ginene mokwongo, thieth mokwongo minyalo mi ng'ato sana ka en tuo ma ng'ato lalo pi kuom diep to en medo pi. Manyiso ni imiye pi mang'eny omodho kapodi seche ma podi tere osiptal. Ageno ni Fred ka nitiere kaunti ma Kisumu bende pod luwo twak achiel kachiel ka nitiere Kisumu kono. Anyaka sani adwa no ketna ote moro ma bende ornwa kanyo kod janeno marwa mano Brakuku Joja. Adwa no ket ote makamano kalore ni ote makamano en penjo ma bende Brakuku Jojo ng'isa kanyo na penja ne Freda. Owacho ka ni Brakuku George mar Thimlicho Hinga Migori County. Wacho ni penj na wendo wa Fred ni to mtaro magwa gin gik ma wang'eyo kaka chalo pile ndalo koth kata chieng'. Ang'o momiyo yaw mtaro go chona kata yaw auche kata aorewa chon kapok koth ochakore mondo wawe neno thoe mathoth go. Kose wan jo Kenya waketo mana tok wito jogewa. Mano penjo mabende brother Kuku Joja mar Thimlicho Hinga Migori County onyisa kanyo na penja ne Fred. Fred ageno ni winjo penjo makamano e yo makare. Nikech wang'eno mtaro bende bedo kod pi mochido. Ang'o momiyo ponono ok ywergi ka koth pok ochako. Irita last minute eka koro waneno midhiero mopogore Fred. Wasebedo ka waywero mtaro gi kata kapok ochopo samar koth. En mano jopiny kata ogandawa ma ok ong'eyo ng'enyne iyudo ka giwito chupni kendo chupni gi dhi chupni gi waste mopogore. Gidhi giwito e mtaro gi kendo gidino mtaro gi. To watimo ga desilting kata yawo bethe mag aorewa. Mano osebedo kwatimo. En mana ni ka itimo kapon pi onge. Pero ka samoro ka pi obiro to koro ineno ka koro pi kamoro dhingo kamano yawo to koro chuno ni edhiyawo. Yawo ma bende ogero dikes moko e nyando kacha mondo mi ogeng'i. Koro iyudo ka kuma nokete dikes iyudo ka koro pi rivanye ok muomi ma dhi e ute. To kar yawo drainages gi kata odunduwa gi
mae to nyaka watimi ne kiyudo ka dhano kata oganda wa iyudo ka wito yugi kendo yugi gi dhi dinogi. Yeah. Nyaka sani Fred wang'eyo ni e kinde ma koro koth chwe e gwenge mopogore opogore bende jopiny nyalo yudo peka ahinya ahinya mar dhi e kuonde mag thieth. Ere kaka ponono uneno ni kata obedo ni ng'ato ohewore sa asaya kata obed kuonde go ma wanyalo wacho ni pi oula nyalo bedo ni nitiere mang'eny ahinya. Ere kaka yore mag thieth, ere kaka nyaka sani okete yo makare mar kedo ponono kod emergencies kalor ni ng'ato ponono kata ogamo kolera ma bende wacho ni en tuo ma ka ng'ato yudo mano tuo mar nyaldiema to nyalo tere ma ng'wech ahinya ma wit ngimane. Yore mag yudo thieth sani koro oseket e yo machalo nade mar konyo jowa ahinya ahinya to sani ma koth chwe. Fred. Ai, nyalo bedo ni walalo Fred kanyo matina. Pod wabro bedo kwaloso weche mag tudruok e yo makare mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa. Nyaka Ramogi Jang med mana chwalo ote penjo mora mora kokalo yore waduto te mag tudruok. Okinyi ma kawuono abro bedo kadhi mbele kod somogi achiel kachiel. Jerry kwa dhi mbele kod twak marwa Fred pod lalnwa matin. Pod yore mag tudruok ing'e ni gik molos gi lwet dhano gi nyalo bedo kod ng'ikruok. Nyaka sani koro onego bed ni counties magwa timo nade mar mondo mi kata yore mag yudo thieth bed machiegni kod jopiny ahinya ahinya to e gwenge masani koro pi oula osekele midhiero mopogore opogore. Mokwongo Joyce ang'eyo maber ni ne piny owacho nonyisowa ni El Nino biro manyiso ni nonego bed ni waikore moromo to nitie pesa ma winja ni seche moko noter to moko nokoter. Mago gin excuses mang'eny ma seche moko kwa joma hinyore gin oganda. Sani gimonego bed ni piny owacho timo en ni koro make sure ni giketo rescue areas kata kuonde ma ji dhi buoke seche ma oula otuch kata omuoch. Kuondega gin kuonde mani malo ma oula ok nyal chope. To kuondego be onego bed ni gin gi kata mana health mobile center monego bed ni oket kanyo niwach seche ma wan gi ji mang'eny kamoro achiel wang'e ni tuoche gi to ginyalo wuok sa asaya. Onego bed ni wabedo kanyo to wang'iyo wakawo namba mar jok mani kanyo, nyithindo mani kanyo, mine mapek mani kanyo. Onego bed ni wabedo gi namba no to wang'eyo kaka wakonyogi to wachiwo net ma kuonde ma gininde niwach ing'e ni koro magi rescue centers manyiso ni ginindo kata mana e tent seche moko gin e not kata in school. Koro kuonde ma gininde onego bed ni wachiwo kata mana net to waneno kaka wakonyo jogi kata mana ongede niwach ng'ich be nyalo kelo kata mana pneumonia. Koro mago gik monego bed ni piny owacho timo to sana kata king'iyo wach puonj onego bed ni puonjogi kaka gidak ei kuonde ma rescue centers go. Fred wacho ni nitie gi deal gi nyamrerwa seche moko gin gi community workers ma puonjo ji to e rescue centers gi onego bed ni puonjo gi kaka onego bed ni gidak niwach koko puonj gi wayudo ni ji odak mopogore opogore to wanyalo keyo tuo ni e yo mayot kwadak e anjao kata kuma onjaore. Pi ma gimodho be onego bed ni kelo negi kata kok pi ma gimodho to ikelo ni kata mana yath ma githiedho godo pi wach kata ni mana power tab onego bed ni kelo negi kanyo tipuonjo gi kaka gitiyogo manyiso ni wanyalo yudo yore mang'eny mwakonyo gi godo kuma gintiere no mondo kik giket tuoche gi. Akia kwa yudo Fred anno kwa dong mana gidaka matina kende twatieko twak mar okinyi makawuono. Fred kiwinje yo makare ka intiere Kisumu okinyi makawuono mosainya wasebedo kod ng'ikruok matina e yor tudruok kodi kanyo kata kamano wachiegni tieko twak mar okinyi makawuono. Yore mag yudo thieth gi sani makoro pi oula osebedo ka kelo midhiero e gwenge mopogore opogore pacho kae. Ere kaka counties onego ne ni aponono jopiny yudo thieth e yo makare nikech ong'ene kinde makoth chwe bede nitiere apini moko manyalo bedo maricho manyalo mono kata jopiny chopo e od thieth e wang' sa. Fred. Bueno kabisa Kisumu County Government rescue centers kendo wadhi bedo gi mobile medical camps kendo
officers magwa mag thieth kaka public health, nurses, ibedo kawuotho e rescue centers gi mondo ging'i ni to jogo chiew nade, ng'ano manyalo bedo katuo, obed nyathi, obed mama mapek, obed ng'ama duong', to bende ong'iyo ni to yugi kata waste irito nade. Koe mano wan kod ambulances ma nitiere, ambulance gi itiyo godo e refer ng'ano matuo ahinya. Wan kod call center ma ng'ato nyalo chiwo report en gi jatuo madwaro mar emergency. Koro call center, wan kod call center dwaro emergency referral en 08080 mano call center number marwa. Kinyalo bana nuoyo namba no kendo mar mondo mi jopiny owinje yo makare Fred. Mano namba mar call center 800 720 575 800 720 575. My call center oyo mondo mi wabi kendo wakonyi e yo mapiyo piyo. Kata kamano Aya, wagoyo mos kanyo kendo ahinya walalo Freda matindano kwa wachiegni tieko twak mar okinyi makawuono Ajeri, wadong' mana gi dakika 5 kende to watieko twak mar okinyi makawuono. Kapok watieko twak mar okinyi makawuono, asoma ne moko kuom ote kendo mabende joneno magwa pod ichwalo no okinyi makawuono. Ote makamago nyakwa Ramogi ajwang'e wanyisi ni nyalo chwalo nwa kokalo yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Wabiro bedo kwasomo gi achiel kachiel. Aya, wasoma ne ote mabende wantiere godo kanyo, mano mara Besil. Wacho ni an Besil mara rapedhi. Wacho ni onego waritre e yo makare mondo wageng' tuoche mikelo gi pi mamola. Mano ote mabende ochwalo nwa kanyo odiochieng' makawuono. Pi mamola. Mano ote mabende ochwalo nwa kanyo odiochieng' makawuono. Ote machielo mano mar Engineer Lazaro Kanyamboko. Wacho ni vaccine against cholera sani nitiere. Wawere kod siko yuak ne national government ma ose indicate ni they are failing. Things like health no bedo devolved. Koro yuag ne governor onyiewo cholera vaccine doses kod antivenom. Mano yadh kwiri mag thuol kod mano guog sudhe. En Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi, Jamaguye Kanyada. Bende vaccine ma cholera sani nyalo konya diera Jerry in kaka daktari. Sani kaponi watemo wach vaccine to wan chien matin. Lakini for the future onyalo konyo. Majok moko majuma nyalo yudo vaccine mar cholera to bera kimiyo gi ka gionge tuo no. Amatene ni sani koro ponono nyalo bedo noseleo. Kalore ni sani koro ponono tuoche makamago sechako kere kose. Sani to koro seleo matin. Ne ber ka ji yude ka odong ponono, ber ka ji yude saadi kapok ponono kata outbreak obedo. Kada dweche adek kapok outbreak obet. Ahinyisa kanyo ni waseyudo Freda ka intere kaunti ma Kisumu. Fred, wadong' mana gi dakika 3 kende to watieko twak mar okinyi makawuono. Nyaka sani wacho ni kaunti ma Kisumu, wang'e ni kaunti ma Kisumu en achiel kuom counties ma bende tuo mar malaria jathoro kere. Kopogore kod chenro mar pogo nede mag suna, ma bende nyaka sani koro ang'eyo ni osechak pogi ahinya kaunti ma Kisumu mondo geng' gamo tuo mar malaria. Bende nitiere yore moko ma ponono un kaka migawo mochung' ne thieth mar oganda ponono tiego godo jopiny mar mondo mi one ni ponono malaria gipogore kod tuo mar malaria, nikech kinde duto iwacho ni ponono pi mogudore kata bath odi kacha onego bed ni kik bedi, ibeto kata bunge. Bende puonj makamano usebedo kuchiwo kachiel kod chenro mar kiro yath kata kuoyo yath mano mageng'o suna e alwora mar kaunti ma Kisumu. Erokamano kabisa, wasebedo ka wachiwo puonj ewi weche mag geng'o malaria. Kata kamano wasebedo bende kwa pogo nets, wasebedo bende kwa kuoyo yath gwenge moko kaka Nyando. To wasebedo kwa puonjo jopiny kendo kwa tiyo gi public health officers. Wang'iyo ni pi mochokore oyawi mondo mi odhi, nikech magi kuonde ma suna bete kendo nyuolore. Kata kamano kaka kaunti ma Kisumu waikore, wan kod yien ma kaponi
malaria nyalo bedo nogo ng'ato tibro thiedhe. Watiyo kod nyamrerwa kendo gipimo ji manie gwenge nyaka camps gi rescue centers gi mondo mi ng'ata ma dende lit ma dibed kod malaria othiedhi. Koro aparo ni wasetimo moromo bad pod waneno ni wapuonjo jopiny e weche mag malaria. Mosainya kanyo Fred ka entiere kaunti ma Kisumu. Dr. Jerry, achiu ni thuolo mar mondo mi chiu wach ni mogik ka watieko twak mar okinyi ma kawuono ahinya nyako tudore kod rito ler e kinde ma koth mapek. Wang'e maber ni rito ler sechegi ema nyalo konyo oganda niwach tuoche mang'eny gikere niwach alworawa kaka chal. Koro mano onego bed ni wang'iyo mang'eny. To kadok e piny owacho onego bed ni gikore maber kata osiptende mang'eny manie alworawa onego bed ni gibedo gi yien moromo, kasto onego bed ni gibedo gi thieth makare maka jok matuo tere osiptal niwach wang'e tuoche masani biro mang'eny. Onego bed ni jogi oikore mar thiedho jogi e yo makare niwach kapo ni en tuo nyaldiema kata mana kolera wang'e ni thieth mapiyo ema nyalo konyo ngima, manyiso ni ka waikore maler kata maber to wanyalo lalo ji mang'eny. Erokamano ahinya Dr. Jerry Okelo kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono e bie twak. Fred ka entiere kaunti ma Kisumu achiu ni thuolo mar chwalo wach ni mogik ka watieko twak marwa okinyi ma kawuono. Fred. Akawo thuolo ni mar jiwo ogandawa ni mondo warit ler kendo wakaw ngimawa e lwetwa nimar ka ok watimo ma to wanyalo bedo gi hinyruok ahinya. To kaka county government ma Kisumu watemo department mar thieth watemo timo gimoro amora mondo wane ni thieth mag oganda odhi yo makare. Koro one ready waikore kendo wabo medo puonjo jopiny kendo chiwo thieth e sa asaya madwarore. Kata kamano jowani e osiptende gi nie gwenge te ng'ata mawinjo ka dende lit nyalo dhi osiptal machiegni kendo thiedhe. Jowa bro dhi e rescue center. Erokamano ahinya Fred Oluoch, director mochung' ne weche mag thieth e kaunti ma Kisumu kuom kawo thuolo mari in bende mar mondo mi ibed kodwa e twak okinyi ma kawuono kata obedo ni wabedo kod ng'ikruok matin e yor tudruok kodi kata kamano ageno ni jopiny owinji e yo makare ahinya. Nyako Ramogi Ajwang'gi kanye mwachopo godo e giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Ruupiny okinyi ma kawuono. Ageno ni yudo puonj makare e wi yore mopogore opogore minyalo rito godo ler ahinya to e kindegi ma koth mapek chwe mar mondo mi kik igam tuo moramora. Nyaka sani tuo mar nyaldiema, tuo mar malaria, tuo mar typhoid kaachiel kod tuo mar kachocho kata bilharzia gin moko kuom tuoche manyalo kere ahinya gi sani ma koth chwe. Kata kamano ritri e yo makare mar mondo mi kik igam tuo makamae. Nyaka kinde mang'eny iwacho ni geng'o ber moloyo thiedho. Koro ber ka wageng'o gi mar mondo mi kik wayudgi. Oriti masani wakaw mana yweyo madundo. Tok yweyo to ibiro yudo chenro no mar tedo gi chiemo kod nyawadwa Jai Lieta. Kik idhi mabor. Jipange na View sasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki piga *487*3#. Chagua Jipange na View sasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Next on Shamba la Wanyama. This is the key to your salvation. You cannot sell holy water and say that you care.
this thing of one woman was brought by Mzungu. If you want to run this, you wait till I'm dead. When kisirani tupu. Why get married if you cheat? You're both my sons and I love you equally. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Church, I have a problem. Shamba la Wanyama. New episodes available every Saturday, only on View Sasa. Pidho hoho kisegole seedbed to bur ka bur lit lweti nie michuoyego. Ikrini wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Muony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kik giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo ma jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjo wa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjo gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana Ramogi TV. Siaya County untie tarik 2 dwe mar 12. Ramogi TV oikoni budho mar tipo. Tiedero biro bedo gi rumba mokue kowuok Little Gem Resort. Manidudi wabo bedo gi jothumbe kaka Lesasa Joka. Don't miss to enjoy rumba with Lesasa Joka Bilenge Music International. Karibu sana. Koda Doyo Afrique. Kagimi rumba at room temperature. Chakre saparo diambo. Ninja the Entertainer, Stella Brenda, kod DJ Smollett. Bebiro bedo kanyo. Happy birthday Ramogi TV. Wanere.